Ochopo kanyo sa pargario marokinyi, erokamana ahinya nyakwara Mugia Jwang kuom tudri koda laksechegi seche machako chenro mar piny machakore sani nyaka ng'omol kanyo sa 5 mar onyango. Bed kode nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Kaka pile, nyakwara Mugia Jwang waiko ni chenro mayelach. Bang' ma, abo bedo kakeloni weche manyien. Bang'e to enonro mar gazet mar Daily Nation kaachiel kod gazet mar The Standard mantiere gode studio ka okinyi makawuono nitiere weche mopogore opogore ma omi pek. Daily Nation ondike kae ni Kindiki's 340 million budget for private jets choppers. Mano kotudore kod kaka apisi mano mar jalup jatend piny Kenya e pacho kae osebedo katiyo kod omenda makore lach mano wanyalo wacho ni idho ndeke kaachiel kod mago private jets mago ndeke mag ji giwegi kaachiel kod choppers kodhi e gwenge mopogore opogore. Kakoro nyaka sani wacho ni magi duto timore kata obedo ni sirikal ne nitiere kod chenro mano mar gayo kwan omenda ma itiyo godo e apise mag sirikal. Nyaka sani iwacho kanyo ni nitiere omenda mano maderoma milion 409. Iwacho ni mano e omenda ma oketne oketne apisi mano mar jalup jatend piny Kenya ne wechego mago mag wuoth, storage kaachiel kod mail services mago mag apisi makamano. Kata kamano iwacho ni apisi mano mar jalup jatend piny Kenya nyaka sani koro osetiyo kod omenda mathoth moloyo omenda ma oketne mano e annual recurrent budget. Kopogore kod mano, gazet mar Daily Nation bende aneno ka oketo weche motudore kod nonro mane Infotrack otimo. Duoko maggi nogolo ayanga odiochieng' manyoro ka bende ne ipenjo jopiny ka bende giyie kod lai manyien mar somo mano mar CBE kata Oyo. Ondike kae ni why nearly half of Kenyans are unhappy with the CBE grading. Ang'o momiyo jo Kenya mathoth okomor kod kit grading manyien mwang'eyo ni nitiere bwo lai manyien mano mar CBE. Mano mwang'eyo ni nyaka sani gin wechego mago mag exceeding expectation, meeting expectation kaachiel kod approaching expectation. Jo Kenya mathoth okomora kod kit kaka grading makamano timore. Mago duto nyakona Mugia Jwang obedo ka walidho ni e gazet mano ma Daily Nation. Gazet mar The Standard to koro kete kae ni gold scammers haven. Ka koro nyaka sani nitiere jogo jomaundu mosebedo ka wuondo joket mwandu mawuok e pinje maoko koda ohala mano mar mula e pacho kae. Kata kamano gin mula ma ok adiera. Nyaka sani koro iwacho ni nitiere omenda mano milion 37 miwacho ni oselala. Mano osedonjo e lwet mibadhi. Ka bende aneno koket picha mano mar jago moro kae ma en achiel kuom achije makoro itudo kod mano mibadhi mar mula e pacho kae. Ka bende nitiere jala ma ochalo jal mawuok e pinje maoko oyang nyinge kaka David White, en achiel kuom jogo maloko ohand mula. Wacho kae ni ne omiye ofungu moro kod jago miluongo kanyo ni Paul Choge mar mondo mi kaso wacho kanyo I was given one key and Paul Choge had the other. I set two combination, looked away and he set his two. No one was supposed to access it without the other. Kata kamano nyalo bedo ni noluoke e kinde chenro makamago. Magi weche ma The Standard omenyo kinyi makawuono kotudore kod mibadhi mano ohand mula e pacho kae. Nyakora Mugia Jwang bang' mano kawuono en chieng' tich abich abobedo ka donjo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kama bende abobedo ka wagoyo mbaka kod lakteche manitiere e bwo riwruok mano mar Kenya mano Kenya National KUCO mano Kenya Clinical Officers Association mar mondo mi ginyiswa ni ne gichungo ng'anyo margi. To bang' ka gisechungo ng'anyo margi bende sirikal ochopo dwaro margi. Par ni wuok tich mano juma manyien ema gibiro bedo ka gichuo kokgi e winjruok manyien mano CBA kod 10 counties mopogore opogore. Kata bedo ni ne gichuoyo kokgi mar mondo mi gidok e tije ayanga. Gino makoro omiyo chenro mag thieth e ute thieth mag piny owacho sani koro dhi mbele yo makare. Kata kamano bende dwaro magi duto ochopi mane momiyo gichungo ng'anyo mano bedo kanyo kuom thuolo mar ndalo 36. Abo bedo kae kod jokanyo mag KUCO mar mondo mi ginyiswane ni to nobedo nade. Bang' mano ibo bedo ka yudo chenro mano mar ng'ejo thumbewa kod Solomon Atito Kafaya kama bang'e chenro mar mbako romo abo bedo kae kod yawuto nagi kaachiel kod nyonagi mar mondo mi wagoane mbaka kotudore kod wechego mago mag ohala. Be rawere oikore no timo ohala to bende sirikal oseloso lwasi makare mano mar timo ohala e pacho kae kose Oyo.
Omiyo nyako Ramogi Ajwang' ichako tudri kodwa kochakore sani. Namba mar ote machuok 23 Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV, YouTube inyalo neno weche makamagi achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni kendo magi e thuond weche manyien. A finding that the cause of the death of the deceased, that is Vitalis Okinda, was caused by injuries inflicted by a known person, herein prosecution witness number 12, and I shall make an order that appropriate charges be preferred against the named individual by the DPP. That we will be in our offices at the right time, so that also they can save time, they can be able to plan themselves properly. And when we are not in our offices at the right time, we send a very wrong signal. Alifanya sample just 1 month. Tukaona unga tukafikiria tutaendelea, tena ikakata. Hatujaona maendeleo, hatujui shida iko wapi. National government ama ni county government. Machiegni nyako Ramogi Ajwang' eneno weche manyiena okinyi makawuono. Gikone to do Mabondo oyudo obila ariyo moting'o OCS machon Mabondo Francis Mungami kod obila James Ngariba ni nigi tudruok gi tho mar Vitalis Okinda, jal mane owito ngimane e tesend obila Mabondo higa 2022. Obila ariyogo koro ni kod bura mawinjore yalgine. Kaka Steve Biko lero, bura no koro ochwal e do Masiaya kama ibiro winje kod jang'ad bura David Kemei. Bang' tayo chenro mar winjo buch nek mar Vitalis Okinda, jal mane owito ngimane e tesend obila Mabondo dwe mar achiel higa 2022, gikone to anyuola mare ochako yudo fungruok e doho Mabondo. Kane ogolo ng'eto mare bang' chenro mar winjo neno rumo, jang'ad bura Christabel Maiyo ong'ado ni obila James Ngariba Bennett nigi tudruok e wi nek mar Okinda ka itudo gi ketho mar rodho Vitalis kendo weye gi rem e fuoni mag dende. Gino mane okelo thone. Cause of the death of the deceased, that is Vitalis Okinda, was caused by injuries inflicted by a known person, herein prosecution witness number 12, and I shall make an order that appropriate charges be preferred against the named individual by the DPP. E kinde no, doho no bende noyudo OCS machon Mabondo gi tudruok mar kelo nek makamano ni mar ne oyule tich kendo rem golo chik ne obila mane oriko nitiere tich mondo chwal Vitalis Okinda e od thieth e kinde mane Okinda ywago rem mane osaso dende. The then OCS of Bondo Police Station, the actions exhibited by him were negligent in failing to act and or order the deceased to be taken to hospital for treatment upon the complaint being made by the deceased and several officers who were manning the police station. So proper charges in the nature of negligence be preferred against the named individual. Third, a certified copy of this ruling is furnished to the DPP for the record and for further action. So this inquest is hereby marked closed, and this court proceeds to 4 years later wishes to offer condolences to the family of the late Vitalis Okinda. Kane giloso bang'eto makamano, okinde mag familia mar Okinda nonyiso geno margi ni doho biro miyo anyuolano ratichgi ka gipuoyo doho Mabondo kuom ng'ado bura makare bang' bura nobede doho kuom higni mohewo 4 kendo koro idhi tiekruok kode e doho Masiaya. Rawerani nowuok mondo odhi osiptal Mabondo kama ne odhi manye thieth kata chanjo mar COVID kata gima nade mane ditere. To chieng' onogo emane apiko ne omaki, koro kolawo apiko ka polis to lor ne kuro. Lor manolor nego ni ema thone nowuokie, ma thone owuok kapod en e lwet polis. E kinde no, familia mar mosenindo Vitalis Okinda nokwayo doho Masiaya mondo ochwalo chenro no mar winjo bura mar neno ni gikone gichak giyudo ratichgi ni mar gino osemayo gi kwe kuom kinde malach kendo duono mwandugi. Amor gi doho Mabondo nikech onge gima gipando, tageno ni kapod wadhi nyime pod wabro yudo
ratichwa. Vitalis Okinda norado gi masira mar thone e kinde mane odhi kawo apiko ne Tesendo Bila Mabondo manoriko make e kinde mane odhi mar yudo chanjo mar korona e od thieth Mabondo. Bang' chwale Tesendo Bila Mabondo, kae ema iyango ni obila ne orodho dende, kendo kane ochop kode e od thieth Mabondo, to jochiw thieth noyango ni ne oriko osewito ngimane. Duoko mar bero mar ringrene ne oyango ni Vitalis ne otho kokalo kuom hinyruok mane oyudo fuoni mag dende. Burano koro ibiro winji e doho mamalo ma Siaya e nyim jang'ad bura David Kemei. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nonro ma otim gi kambi Infotrak oyango ni atamalo maduong' mar Jo-Kenya pod yuago midhiero monuro kit somo manyien mar CBE, ahinya e ng'eny omenda mar school fees, uniform kod gige somo mamoko. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, lipod Infotrak bende lero ni atamalo 45 mar Jo-Kenya onyiso to e kit kaka imiyo jopuonjre maksi bang' timo penj. Ndalo masanja kende bang' jopuonjre donjo e sikunde ayanga e okang' mar grade mar 10, lipot mar kambi timo nonro mar Infotrak onyenyo moko kuom midhiero mamiyo jonyuol kod jopuonjre chunygi goyo kibikibi kendo medo kelo luoro e kaka chal mar somo dhi bedo thurka. Infotrak e nonro margi manotime kindwe mar 12 higa mokalo nyaka dwe mar 1 higani oyango ni atamalo 39 mar Jo-Kenya oyango midhiero mar omenda mathoth mar somo kod nengo mar lep somo. We can report that 39%, this is both parents and of course learners, have made a complaint, or they've raised the complaint of the high cost of the system. And this high cost of education are mainly attributed to school fees and the uniform. Lipod no medo lero ni atamalo 19 mar Jo-Kenya bende oyuago nok mar ng'eyo e kit som CBE, atamalo 13 oyuago onge mar omenda somo, atamalo 4 oyuago chochni e yore donjo e sikul, ka atamalo 2 oyuago luoro kod dang'ni mar paro e kind jopuonjre ka kaunti ma Nairobi e motelo omenda mamalo mar somo kod atamalo 43. Nonro bende yango ni atamalo 45 mar Jo-Kenya onyiso to e kaka imiyo jopuonjre maksi kit somo manyien ni, ka atamalo 39 to oyie kod kit chiwo maksi e yo manyasani, to atamalo 17 uketo wang'i ni gini ne. Jo-Kenya bende onyiso paro mopogore opogore e wi rang'iny mar som CBC pachoka, ka kuom atamalo 100, atamalo 49 wacho ni rang'iny mar kit somo no pachoka ber, atamalo 33 to wacho ni orach moloyo, ka atamalo 18 to wacho ni onge pogruok kod mar 844. Nearly half of Kenyans, that is 49%, opine that the quality of education has improved compared to 844 system. However, there is also a 33% that believe the quality of education has worsened, with an 18% stating that the quality has remained the same. There is no change. If they were to compare like and like, CBC and 844 system, they don't see any change at all. Ewi paro mosekelo pogruok ewi chung' mar ni jopuonjre dhi nyime kod rwako uniforms koso oyo, atamalo maromo 63 mar Jo-Kenya neno ni jopuonjre odhi nyime kod rwako uniforms kaka yor chiwo arita, atamalo 34 neno ni ogol uniforms kendo jopuonjre odhi e sikul kod lep dala kaka yor golo oko nengo matek mar bech lep somo kod pek mar yore sir ne somo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto okwedo weche moko ma osebed ka iwacho kod jowasike mag siasa ni otiyo kod chenro mar jiwo rawere e weche mag ohala mong'ere kaka Nyota e sero ombulu motelo ne yiero maduong' mar 2027. Ruto oramo ni chenro mar Nyota chal kod bottom up kama ne osingo mar ting'o malo rawere e weche mag ohala, ka ochayo jowasike mag siasa kuom rem bedo gi chenro mar loko ngima jopiny. Chris Owino nigi ler mathoth. Chenro mar miyo rowere kony mag omenda e weche mag ohala mong'ere ka Nyota program kawuono ochopo e kaunti ma Kisii, kendo weyo rowere mohewo 8,000 ka buonyo nyaka e bengi. Jatend piny William Ruto mane otelo ne chenrono
otiyo kod thuolo makamano mar duoko jogo ma osebedo ka jaro chenrono kendo tude kod siasa mag yiero maduong' mabiro, ka owacho ni gin jogo ma onge kod ajenda mar bero ngima jopiny. Musikubali propaganda ya watu ambao wanaongea mambo ambayo hawajui. Watu wengi watakuambia program ya Nyota ni scam. Kwani hawa vijana wameketi hapa ni scam? Hawa ni watu kamili ama hawa ni watu ambao wamekuja hapa wasipojua mahali wanaenda? Nyinyi mmejituma. Hawa vijana walio hapa leo, you are heroes of this program. Ruto odok ne chenro mar Nyota program ka oleron en mar loko ngima rowere mochando ma ojwang' e kind oganda kalure kod sombgi mapiny, gino ma olure kod chenro mare mar bottom up. Mimi wakati tulienda kwenye uchaguzi tulijua na tulisema ya kwamba changamoto kubwa ya Kenya ni vijana wengi wamesoma, wamemaliza standard 8, form 4, wamemaliza college, wamemaliza university, lakini shida kubwa ni ajira na biashara ambayo haiko. Huu mradi wa Nyota unaangazia vijana ambao kwa sababu moja ama ingine hawakupata nafasi kuwa na degree, kuwa na diploma, lakini Mungu amewapatia talanta ya mambo ya biashara. Na kama sio huu mradi, hawa vijana wangepata msaada, kwa sababu sana sana hapo nyuma tumekuwa tukiangazia wale labda wamehitimu kupitia vyuo vikuu peke yao. Siasa mag loso riwruok mar siasa kind ODM kod UDA bende odhienyore kini magavana ma Kisii Simba Arati kod jalekweth jood bura manok Junet Mohamed osingo ne William Ruto ni ODM dhi sire lwedo e yiero mabiro ma onge dok chien. Mtu peke yake alisimama kama alikuwa anataka kiti ya party leader wakati mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa hai Kasarani, ni mimi. Kwa hivyo mimi ndio the second in command katika chama cha ODM. Wananchi msikuwe na wasiwasi, sisi lazima tutahakikisha maendeleo na tumeshirikiana na serikali, maendeleo ifike kwa mwananchi. Arati onyiso Ruto mondo kik bed gi luoro e wi kweth machielo mar ODM makwedo osiepe kind ODM kod UDA e kinde ma Junet Mohamed to onyiero kweth mobalo kod sirikal kuom donjore kod tije mag duol matayo yiero pacho kae IBC. Junet wacho ni mago gin ranyisi ni kweth mobalo kod sirikal osechako ywayo ng'ich e wi yiero maduong' mabiro. Na wale wanajua symptom ya hiyo ugonjwa ni wale wamepitia hiyo ugonjwa kama sisi. Sasa hiyo ugonjwa symptom yake, unaona uchaguzi nakuja unaanza kulaumu IBC. Oh, IBC iko na shida. Sijui watu ya system iko na shida. Sijui watu gani. Hiyo yote ni uoga. Watu wawache uoga, wakuje kwa kiwanja. Watanyoroshwa mbaya sana, na watu ya ODM na watu ya UDA wakiungana. Safari hii hakuna uchaguzi hapa Kenya. Chris Owino, Ramogi TV. Komishona mar gwenge mag Masawa mar Kenya, Joshua Nkatha, oyango ni nonro dhi nyime motegno ewi monja manyocha otime kanisa moro e gwenge mag Othaya e kaunti ma Nyeri chieng' Jumapil. Monj manyocha oyudo jatenda duond bura mar DCP Rigathi Gachagua ni elamo e kanisa onogo. Kanatha wacho ni kata mana obila ma inyalo yudi gi tudruok gi monjno ibiro kaune okang' mar chik. Okwayo jokanyo duto koriwore kod ka josiasa mondo ochiw thuolo makare ne nonrogo ma idhi godo nyime gitimo to kweth mar arita kwe itimo kod kweth mar arita kwe kod duol mar IPOA. The matter was taken from the DCI by the two government agencies, one IPOA and the internal affairs in the police unit. And for obvious reasons, we cannot investigate ourselves. The message to all of us, especially the public servants, the police, the girls, everyone, is that we should take our work seriously. And we know we have the standard operating procedures. And we are saying that the entire government machinery in Central Region will not withstand any or tolerate any incitement.
from whichever quarter. We will be very firm to make sure that we don't create chaos. Jatend migao mar jotije piny owacho Geoffrey Ruku oyango ni piny owacho osegikie okenge mogik mag keto nyong'ong e chudo mag jotije mag piny owacho kaka yor thulo jotije manyawawa e apise piny owacho. Owacho ma e kinde mane otimo limbe e kaunti ma Kisumu kama nochwe olorne moko kuom jotije sirikal oko kalore ni negideko chopo e tich. Lydia Okeyo negiler. Kwan mathoth mar jotije piny owacho e boma ma Kisumu kawuono noyudo wendo mane ok gigen, wendo mane omiyo lornegi apise maggi bang' kane gichopo e apise go modeko. Watu wa serikali tunafungwa hapa hiyo. Jatich ka jatich mane ochopo e tich bang' saa 2 okinyi ne odine oko e kinde limbe jatend migao mar jotije piny owacho Geoffrey Ruku mane oyango ni keto yomyom e tich e apise mag piny owacho en gino manyaka rang malong'o. By mwezi ya 4 namna hii ambapo wengi wetu watanaswa na ile mitambo na ile program ambazo tunaweka ya kuhakikisha kwamba lazima tufanye kazi yetu tukiwajibika kwa Wakenya, na wezi wajibika kwa Wakenya kama aufiki mahali unafanya kazi kwa masaa ambayo inayopaswa. Ruku ogolo chik ni mondo mi apisa marango jotije go mondo mi oneni oketi e tim chike matayo jotije sirikal kendo oneni yore tudruok mag apise go oyaw makare kendo ratiro oketi e kaka itayo apise go. I would want to have monthly report on the responses as far as telephone calls, inquiries from the public inquiring different issues, so that we can run an efficient public service. Kata kamano, jotije ma ochung'ne wuodhe jopiny madonje pachoka kata dhi e pinje maoko matiyo Huduma Kenya to ne omi puochgi pak kuom tiyo matek kendo rito seche mag tich. Piny owacho nochako ayanga chenro mar keto nyong'ong kuom jotije piny owacho kaka yor thulo oko jotije manyawawa, chenro manochaki higa mokalo. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jalup jatenda migao mar weche pinje maoko e piny Amerika Christopher Landa opuoyo chala mar mantiere e kind piny Kenya kod piny Amerika ni mar osekonyo pinje ariyogo e yore mopogore opogore. Landa oloso e kinde nyasi mar puoyo apisas mag Kenya mane okonyo e mise mag duoko kwe e piny Haiti. E kar tiegruok mar obila ma Embakasi e buore Nairobi ne en nyasi mar puoyo apisas mag piny Kenya manokonye mise mag duoko kwe e piny Haiti. Nyasi ma oyuor kod jalup jatend migao mar weche pinje maoko e piny Amerika Christopher Lando, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen e kind apisas mamoko mag migao mar arita. Lando puoyo siep kod tudruok ma e kind Kenya kod piny Amerika moloyo to ni piny Kenya nokawo okang' mar konyo duoko chenro mag piny Haiti e wang'e kod neno ni kwe oyudore. You answered that very unfortunate country, provide some law and order, which you saw this firsthand has completely broken down in that country. But you also answered the call of the international community. And in particular, the United States was very eager to address this crisis in Haiti. Kenya took what many around the world saw as a leap of faith. A decision to deploy more than 12,000 kilometers away from home. This decision, driven by a firm commitment of His Excellency the President to our responsibility as a member of the international community in good standing. Korka kore, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen oduoko erokamano kuom sir ma piny Amerika osechiwo ne piny Kenya kuom thuolo duto ma apisas ma Kenya osebede piny Haiti. We are grateful for the immense logistical and technical support extended by the United States government to Haitian mission. We also highly value the partnership between the United States and the National Police Service in training and equipping our officers. This occasion speaks to the values that Kenya upholds in international solidarity, collective responsibility for global peace, and unwavering commitment to the rule of law. The United States government remains a key strategic partner of the National Police Service in strengthening our capacity, professionalism,
At operational effectiveness, Kenya's deployment of the multinational security support mission in Haiti, now known as the Gang Suppression Force, stands as a defining moment in the international policing cooperation. This mission demonstrated Kenya's readiness to shoulder global responsibility, the confidence placed in our service by the international. Motelo nema lando noromo kod joten migepe Musalia Mudavadi maoyango ni tudruok e kind piny Kenya gi Amerika biro dhi nyime marido arita nyake pinje mag libamba ka bende giyango keto ayanga tielo machielo mar medo chwalo gedo mar Chula Mamanda e kaunti Malamu. Chula Mamanda en log tich mar arita monywando pinje ariyogo mathoro rido arita e tong Kenya gi Somalia. Visit also is marked by the groundbreaking ceremony of the expansion of the Manda Bay runway, a landmark step that underscores the strong security and development cooperation between Kenya and the United States. Limbe makamae en ranyisi ma tich makare ma apisas mag piny Kenya osetime piny mar Haiti. Kasingo en gibiro dhi nyime nyaka kanyo mar rita ma piny Haiti doge wange. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jagoro mongirore e migawo mar omenda Dr. Chris Kipto okoni sirikal oikore mar yie uso ne kambi moramora man kod bei mamalo ne siling 34 pok mage e kambi mar Safaricom masani nie twaka kod kambi tudruok mar Vidafone. Kipto okoni jodbura kata okone jodbura ni nengo mamalo koyudore to sirikal ok nyal mana chunjo kod nengo achiel makmana ni gisani to moseyudore maber en mar siling 34 kuom sea. Magi oyangore kinde romo kod jod bura masani timore e boma ma Naivasha. Motelo nema jod bura mathoth osebedo ka kwedo uso moko kuom pok mag sirikal manitiere kambi Safaricom ne kambi tudruok mar Vodafone ka ng'ura en okanga ma itayo godo bech mwandu no kod mudho mokwako uso makamano. Offer. And we carefully looked at it. And these mathematics showing here are clear. The cash flow shows that 40 billion today we take, and then we will pay 55 billion in 6 years. So the implied cost of funds would be that you would pay only 5.6%. So if anyone else tells you that the market share of Safaricom is at 80 shillings or at 90 or whatever price it is, ask them which valuation model they're using. And if they can prove to us which methods are used, then you can say that this share has been either undervalued or overvalued or whatever value they are going to create. Because here we have a block sale to an existing shareholder, but that is not the only divestiture method. We could have offered that to competition, we could have gone to further public flotation. Even SHA relies on Safaricom, everything relies on Safaricom. So honorable members, I want to ask you, don't even bother to listen about the pricing. It is not about the pricing. So honorable members, please reject this thing. Nyakora Mugejuang gikanye mochopo gode giko mar weche manyieno okinyi makawuono. Kata kamano chenro podi ielach. Yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marish kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno.
Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidogine no lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi konyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar Mbakoromo e wacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Tich abich ni e chenro mar ng'ejo thumbewa. E gwenge mag Nyang'oma Kogelo, wagoyo mbaka kod jowangla masulwe neno rieny e paw thum. Nick Wood Alego. Apondi Mercedes no kawa dhie studio. Ne wiwe wil kata kode gole. Ok ne mane hit song by then. Penjo maduong' en ni ang'o momiyo Nick oselal? Kopogore gi sigande, gin pek mage mano neno e thum. Nitiere issues mano arise. Cases utabiu, nitiere case moro ne an gupondo. Koro ing'eni notama concentration mang'eny, nang'eny dala. Ochanda gimoro higa 5. Ng'ejo thumbewa, tich abich ni kochakore saa 2 okinyi to wanwe ngeso saa 5 onyango. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Be imanyo kit lamo mamulo chuny kae kama wach bedo e mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelne adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblia wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, saa 2 okinyi, kik bai. Nyakwara Mugejwanga machiegni e nonro mar gazeta ntiere kae ko jafombo wadwa mano Eriko Keyo Kizito mar mondo miwa misiso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Kizito oyawre ichio nade? Achio makare Joyce. En odiochieng'no ma tich abich mabendo dokero kamano Nyasaye momiyo odiochieng' ma kamae. Nikido kiketh ni Joyce tidwoko ni manero kamano nikech ntiere jok mang'eny ma bende ne gomo mar mondo miyo chiew to gido ka delo jony manok ginyal chung' makare gidhi kuonde gi mag tich. Koro doko nero kamano. Wach mabende nitie ni Charles Awuor Mbony ni wuod Kano Kabonyo bende duoko erokamano kowacho ni kinde duto kete mana Ramogi kae ni nonro mar gazet kod chenro moko duto makadho kae mora ahinya. Koro warwake no med mana kete kae kod joka Bonyo duto te. Aya wago erokamano ahinya ne joka Bonyo duto kalore ni wanyalo wacho ni mage moko kuom jogo ma koro ogeno wa pile ka pile gikete mana Ramogi TV kae mar mondo mi ging'e kaka piny Kenya ringo. Gazet okinyi ma kawuono Kizito, gazet ma Daily Nation kaachiel kod The Standard, weche ma gazet omiyo pek aneno ka opogore. Aneno ka gazet ma Daily Nation oketo wang'e kata nyong'ong margi e kaka apisi mano mar jalup jatend piny Kenya osebedo ka tiyo kod omenda ahinya to e wuodhe ma itiyo godo kod
ndeke e pacho kae. The Standard to koro oketo maino margi e wechego mago mag mula kata mibadhi mosebedo katimore e uso mag mula e pacho kae. Ondike kae ni Gold Scammers Haven. Kata kamano Kizito adona chako gazet mano ma Daily Nation. Nitiere weche mopogore mabende gazet ma Daily Nation omiyo peko kinyi makawuono malo kanyo anoko ket picha mano marogai mar do machona mano David Maraga kanya kasani koro kete kanyo ne new sponsors Maraga raising millions from well-wishers for his presidential bid. Wangoni en bendo lap dogen ndonga ne laro komten piny Kenya e yiero mabiro 2020 kod abirio. Kakoro nyaka sani nyalo bedo no yudo joma moko maluet gi bet mor makoro konye e choko omenda mobo bedo kotiyo gode campaign. Bathe kanyo bende kora neno ka oket kanyo sigana malita ahinya mar kaka nyithindo modak e bombe kata street children osebedo ka tho mane thuolo mar dwe achiel. Iwacho kanyo ni nyithindo modak e bombe 15 osewito ngimagi e yore mopogore mano bende wabobedo kwa nono. Wach momi pek okinyi makawuono Kizito en kotudore kod kaka pisi mano mar jalup jatend piny Kenya mabende oket picha ne kanyo. Kithure Kindiki osebedo katiyo kod omenda e wuodhe mopogore. Ondike kae ni Kindiki's 340 million budget for private jets and choppers. Kakoro nyaka sani nitiere omenda mano maderoma ondike kaya hapa ni egi round off. Kata kamano en milion 338.8 mosebedo kotiyo godo e flights mano choppers charters kaachiel kod commercial planes mano e hikomenda mabro bedo ka rumo dwe mar auchiel mano mahigani mar 2026. Wach makamano Kizito omiye peke it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano bende madwan wachak god achiel kachiel okinyi makawuono kalure ni it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 kanyo Kizito ema koro neno ka koro ong'inje matindo kit kako osebedo kotiyo kod omenda e wuodhe mopogore obed mano e private jets mano e commercial charters kaachiel kod wuodhe mamoko. Tiwacho ni omenda ma Kindiki tiyo godo ng'enya moloyo kata omenda makoro oket tenge ne presidential secondary school bursary kata omenda mimiyo joma mine e buo aguch omenda mano mar women enterprise fund. En gino malita ahinya kako riwacho ni hik omenda ni rumo to bobedo kokalo nyaka omenda moketne e budget mowinjo be notiyo godo e chenro mag wuodhe. Kizito Joyce sigana makoro ket kae kaka pis mar jalup jatend piny Kenya Kindiki tiyo kod omenda manoketne mabende koro ilieko kanyo no omenda ma otiyo godo ni dhi kadho omenda mantiere budget. Makirango kanyo Joyce tidhido ka omenda manokete budget mar omenda e 2025 nyaka 2026 en omenda maromo bilion 3.2 bilion 2.9 tiwacho kanyo ni odhi kadho nyaka omenda mantiere budget mochop bilion 3.2 kanyo makoro kama wach nitiere kanyo Joyce en kar wuodhe mar jalup jatend piny Kenya kae. Ndeke omenda mutiyo godo e dho ndeke mago mag commercial mago private jet kod mamoko e wuodhege iwacho ni koro muonyo omenda maromo milion 340 mabende kidhi kanyo korido kako ng'injgi e kaka utiyo kod omenda go ma yudo ka utiyo kod omenda maromo milion 150.2 ringo kod ndeka la papla mano helicopter kanyo ma milion 144 otiyo godo e commercial aeroplanes aso milion 44.6 mano tiyo kod chartered craft. Koro kineno kanyo iwacho ni omenda ni en mano malach ahinya kendo koro okadho kata oingo mano manoket kanyo kod milion mane oti godo e omenda mokalo kod milion maromo kanyo 88 kanyo. Koro wacho ni seche makoro apis jalup jatend piny Kenya Kindiki tiyo kod omenda mathoth maingo nyaka mano manokete e budget. Koro penjo nitiere ni to kara chenro mane piny owacho keto mar neno ni ogaka kitiyo kod omenda cha karen nodhi molal kanye. Inyaparo jatend piny Kenya nobiro kod chenro moko mar mondo mine ondusi omenda bede migepe mag piny owacho mopogore mar mondo mi oduoke piny omenda mitiyo godo mar mondo mi kik japiny bed kod osigo mapek ahinya seche ma ocholo usuru kojolo godo weche makamagi. Koro penjo che mwaduoge e odiochieng' ma kawuono to ka koro pis mamalo mar jalup jatend piny Kenya ema tiyo kod omenda madhi makadh nyaka mano moket budget kara kodcha mane gowacha oduogo kendo koro goyowa
makoro cha kendo wadhi mwakadhi nyaka kama ne oketi omenda budget mar mondo mi otigo kocha. Koro iyudo ka kila kisigi Joyce neno kata ka jalup jatend piny Kenya ofuyo koni kod kocha kodhi chenro moko mopogre mamoko iwacho nang'o jiwo dongruok kata iluongo ni empowerment magi bedo ka gitimo ga kinde ka kinde. Koro nyalo bedo ni magi kod wuodhe moko maoko ema koro muonyo omenda jopiny malich kamae ni. Nyaka sani bende koro iwacho ni kaluwore kod wanyalo wacho ni gweche makoro nyiedhore lela. Nyaka sani koro iwacho ni apisi mano mar jalup jatend piny iwacho ni obobedo ka okalo mano budget mare ma oket ne wechego mago mag wuodhi. Iwacho kanyo ni recurrent budget mar apisi mano mar jalup jatend piny Kenya winjo bed milion 219.3. To kata kamano iwacho ni e dweche adek kende oseti kod bilion 3.2. Mano miwacho ni okalo kata omenda mwinjo bed ni gitiyo godo. Ka bende iwacho ni mano bende okalo budget mwinjo bed ni tiyo godo mano mar bilion 2.97. To kopogore kod mano bende nitiere wach momako wanga kae ma bende no yang kanyo kod mano jaga budget e pacho kae Margaret Nyakango. Iwacho kanyo ni apisi mano mar min order jalup jatend piny Kenya onge omenda mora mora mano ketne e budget. Kata kamano iwacho ni nyaka sani osetiyo kod omenda mano milion 0.27. Magi makelo penjo mopogore opogore. To bende iwacho ni hik omenda mar 2024-25 iwacho ni apisi makamano mana apisi mano mar jalup jatend piny Kenya notiyo kod milion 250.45 mane wechego mago mag wuodhe obede Kenya ka kata e pinje maoko. Ka bende iwacho no nyalo medore kod atamalo 35.3 mano e higani kaluwore kod kit wuodhe mopogore opogore mosebedo kwaneno ka jalup jatend piny Kenya timo e kor gwenge mopogore opogore pacho kae to kata e pinje maoko. To Kizito mana kaka isewacho ni magi timore kata bedo ni sirikal nowacho ni bobed ka ing'iyo kata igayo kaka itiyo kod pesa. To wanyalo wacho ni iwacho tok tim. Iwacho tok tim Joyce nikech penjo bende nitiere ma japiny bende penjore nikech kineno kata tije moko ma piny owacho chwalo to kidogi rango budget tiyudo ka budget ok oketgi. Koro iduogi penjori to kara pesa ma piny owacho tiyo godo yore mopogore opogore kaka mago mag empowerment magitimo ka to onge budget. Kara omenda gi wuok kanye nikech Joyce onge jatij piny owacho manyalo wacho nang'o nitiere pesa ne moro mogolo ma mare ma ok en mar japiny machulo osuru cha. Pesa duto ma piny owacho tiyogo nyaka bed mana ni en mar japiny mantiere budget ma japiny golo ne osuru. Kara pesa gi dongo nego bed ni duto iketo gi budget mondo mi japiny ong'e ni mae mitiyogo ni teno wuok e budget. Koro iyudo ka kanyo nyaka apis mikaye mar jalup jatend piny Kenya bende nitiere omenda ma koro yango kanyo osetiyo godo to onge budget. Kara koro wuodhwa dhi kure mar neno ni wagayo kaka watiyo kod omenda gi. Aya kata kama nyakora muge jong magi nyalo somo matut e it gazet mar 4 kachiel kod mano mar 5 mar gazet mar Daily Nation. Adonra dog chien e it gazet mar 2 kotudore kod nonro mano timo odiochieng' manyoro kod kambi timo nonro mar Infotrack manyaka sani koro oyango kae ni nus maderom nus mano mar jo Kenya ok omor kod kit kaka ichiwo maxi ainyanya to e bolai manyien mano mar somo mano mar competency based education. Kanyaka sani bende nitiere weche mopogore opogore ma bende no wuok oko kata no nyiedhore lela e kinde mane koro Infotrack pedho ayanga duoko mag nonro mayande gitimo. Ka bende giwacho ni jo Kenya kata thoth jo Kenya ok omor kod chenro ma idwa tim mano mar golo uniform e skunde. Kata kamano to podi giywaka e wi nengo mamalo mano mar uniform e skunde mopogore opogore mapacho kae Kizito. Joyce magi mana weche mag somo manyasani somo manyien mane obiro mar CBC ni. Koro kano biro nwaneno kaka koro duoko ne oland kache kinde mokwongo ma koro nonro manotim kanyo kod Infotrack nyiso ni atamalo ma 45 mag jo Kenya ok mor kaka itimo kata itimo grading ne somo kata duoko mar penj kanyo ka atamalo 38 to yie kod kaka itime to atamalo 17 to gin gi kia gik matimre kanyo Joyce. Kanyo ma wacho nang'o e kinde kata piny ma oganda osebedo ga ka wacho ni kikadho mabet ida alama mar acha
koro gino duogo lokore makido alama mar A tin ng'ano man piny miwacho ni approaching expectation. Koro man wang'iyo godo ni cha timo maber cha en koro en gi piny. Ma koro sani ng'ama timo maber en mana exceeding expectation. Ma kanyo bende koro ket gi kidienje mopogore opogore. Ma kidhi mokwongo mar exceeding expectation EE ni nitiere EE1 kod EE2. Nyaka mano mar meeting expectation tie meeting expectation 1 kod 2. Koro biro cha kendo approaching cha 1 and 2. Koro gini biro bago ji mabende Joyce kata ka koro intie kor gweng' kaka dala kacha cha nyiso jaduong' moro kata ng'at machielo ni nyathino kadho yudo EE bedo matek mako wacho ni EE to donge nyathini orem ma mane ng'iyo go cha sani koro en mana approaching en nyathi ma koro pod odach komanyo kamoro notime maber. Koro mane kaka wach notimre sani ma bende koro nwawache chien kachacha to koro nonro bende otimo mogolo kuom jopiny adier nok gimor kaka itime ni sani nitiere bagni mawuok ka somo manyasani kalure kaka iketogi e kidieny mar penj ni gikadho yo machal nade kanyo to ang'e ni nonro makamae kambi matimo nonro mar Infotrack notime e kind dwe mar 12 higa mokalo kod dwe mar 1 higa ni kama koro ne odadhoga jonyuol manitiere kod nyithindo manitiere bwo lai mano mar somo mar CBE e gwenge mopogore opogore pacho ka aneno kanyo ka jogo manitiere gwenge go mago mag North Eastern ema koro ne giwacho ni gin bet gimora kod kaka ichiwo maxi atamalo 80 kuomgi kiluwogi kod jogo manitiere gwengo mag Western atamalo 46 kuomgi kata kamano nonro makamae koro yango ni migawo mochung' ne weche go mag somo e pacho kae koro nitiere kod tich maduong'a mar medo tiego jonyuol mar mondo mi obed kod ng'eyo ahinya to e wilai manyien mar somo mar CBE kod kit kaka ichiwo grading. To kapod wantiere it gazet mar 2 kanyo Kizito bathe kanyo bende nitiere sigana machielo ma omako wang'a kotudore kod weche go mag somo kit kaka osebed kichiwo basari kata kamano ondike kae ni end of fragmented bursaries of penjo new push for single education fund ka bende weche makamagi ne omed jiw kod speaker mano mar od bura mamalo Moses Wetangula e kinde makoro odiochieng' manyoro ne ochopo e gwengego mag Naivasha e kaunti ma Nakuru kama jod bura dhi mbele kod retreat margi ka koro giwacho ni onge tiende bedo kod agucho menda mopogore opogore giwacho ni winjo bed ni inywande e agulu achiel mar mondo mi somo e pacho kae obed nono to ang'eyo ni ma ok en mokwongo ma mbaka makama koro igoyo to penjo makoro bende nyalo bedo ka penjore ni to bende jod bura bro yie kalori ni wang'eyo ni omenda mano mar National Government Constituencies Development Fund kine mathoth nitiere lwet jod bura gibo yie mar mondo mi onywan gi agula achiel mondo somo otimre nono kata obed nono e pacho ka kata kose oyo wanga aneno ka gazeti bende ndiko moko kuom jogo mosebedo ka temo dhiro mondo onywan agulu duto mago mag somo kata omenda duto mag somo obede agulu achiel mondo jopuonjre duto e pacho ka ahinya to mago mochando obed kod nyalo mar dhi e skul e yo makare. Kizito. Moses Wetangula speaker mar od bura mamalo bende koro nyogolo duonde kuwe wach makamae sama nyogi nitie kod romo mar jod bura Naivasha kucho nowacho ni omenda mar basari kata masiro somogi mondus matindo tindo yudo ka od bura ni kode yudo ka sirikal county ni kode yudo ka kod jatend piny Kenya bende nitie kode ka owacho ni gigi onywandgi gibed kamoro achiel mar mondo mi kikej Joyce to kori kema jopuonjre duto te yude maromre to wach ni kaka nduse en ka ni nitiere joma yude bende nitie joma bende ok yude inyayudo ka Joyce ng'ato odhi yudo kata mar MCA ng'ato odhi yudo mar jaod bura ng'ato achiel ni to ng'ato to ali ok oyude to bende jomoko osebedo ka ywak ni nitiere dewang ahinya te chenro mag chiwo basari dewang bende nitiere. Koro ma wach ma speaker mar od bura Moses Wetangula ko wacho kende inya paro kacho gai mar do Martha Koome bende nosewacho wach makamae ka giwacho nang'o pesa gi duto te mag basari gi akamora achiel gi agula achiel mar piny owacho koro idwaro no ketgi okane gi kwayo jod bura mar mondo mi olosane chike obed malong'o mondo mi pesa ni obed kamoro achiel ka kore chwale e weche mag somo mar mondo mi somo obed mayot mayudore ne ji duto te nyako dhier moloto kar jodhier ma bende koro gilak seche kineno sigana mawuok kuonde mopogore tung piny gi piny nitiere jopuonjre ma pod okwamo e delni ma pod okwamo e kor gwenge kalure kod omenda mar somo maonge kata bed ni
Jatend piny Kenya William Ruto nogolo chik mar mondo mi jopuonjre duto mar odonje grade 10 to moko nyaka gila seche gi pok odonjo gionge ka ginyalo chako gionge kata nanga. Koro kata nochiw chik Joyce to moro bende bedo ni matek tida chako nang'o ang' ni wuoth kata gi tiende kidhi kata kalam minyo siling 10-20 ni ang' ni yud nade. Koro mane kaka weche mag somo dhi mobedo matek ka koro dwaro en ni mar mondo mi oketi weche somo bed makare. Kineno kata riwruok mag governors bende ne wacho ni gin bende weche mag bursaries pok gichwalo karuo ni deko mar omenda ma chopo ne counties pok ochopo kanyo ma bende koro ineno kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto bende koro nogolo chik mar omi omenda cha ogol odhi ne counties kanyo to jaga budget nyakang'o bende wacho ni koro dware mar mondo mi oket chike obed makare olo chike ni chike pod onge maler mata weche mag omenda mag basari gi to nwaneno kata chieng' wuok tich kano ket machiglo moko machiglo mano ket kacha Joyce ne en mano mane rango ni to omenda mar basari ni jod bura tiyo kode nade ochalo kako tego ma kiseneno jogo machiko winyo iketo dheru moko kanyo tisiro gi yien titwe tol tiolo kata chame iye to ka winyo donjo cha tiywa yien cha gore piny to dheru cha dhi umo winyo cha timako koro chalo kamano ni basari ni okete iye kacha cha to kangi ywacha to joka udheru umo gi koro gimi mana kura ni do na mi basari koro kamane kaka tiyogo mana koro penjo mane wacha to bende jod bura dhi yie mar mondo gino bed achiel to kata kamano no ka nitiere jomo pogore kuom ranyisi wantiere kae kod Ngire Tom Nyachae mano mar Turkana University sani koro wacho ni okang' makamano mano mar nywando basaris e agulu achiel koro bro bedo ka kedo kod wechego mag mibadhi kendo bro bedo ka keto ler ahinya nyato e chenro mano mar chwalo kony ne jopuonjre skunde mopogore jakedne ratich oganda Labana Omusindi en bende wacho ni riwo gigo duto e agulu achiel bro bedo ka konyo e duoko piny kata e tieko wach mar tiyo arietha kod pes jopiny. Kata kamano wanyalo wacho ni wach ni koro nitiere lwet jod bura mar mondo mi gilos chike mondo koro nywanda basaris duto obede agulu achiel. E it gazet mar adek mana bathe kanyo Kizito bende nyaka sani nitiere sigana mabenda no ka gazet ni mano ma Daily Nation omenyo ite mokwongo mano kutudore kod tho mano mar nyithindo 15 ma odak e bombe e boma ma Nairobi ka ondike ka ni puzzle over deaths of 15 street children ka kori wacho ni nyithindo makamagi gine kinda higni 18 nyaka 35 iwacho ni moko kuomgi ne otho kaluore kod koyo kech kata monja kata kamano nitiere sigana mar achiel makoro nokawo ngimane owuona gino malit ahinya kendo iwacho ni e kar mano kar iko mano malang'ata kinde makoro ne iko gi nyithindo wetegi ma odak e bombe mano chopo kuro moko kuomgi ne nitiere kod lit kalore ni koro ne gigoyo riti ne jowetegi ma gisebedo godo kumoro achiel gisebedo ka gidak godo ke koyo kendo nitiere kaka ne giseloso osiep ano ka gazet ni mano ma Daily Nation bendo menya achiel kuom jogo makoro nodong kod lit ka koro goyo riti ne osiepne ma gisebedo godo kuom kinde malach. Kizito Joyce iko mar ringre nyithindo ma odak e genga payagi notimre kar iko ma Lang'ata kanyo ma ringre gi wacho ni ne ogol gi City Mortuary moko bendo gol ma Malusi kanyo koro odiochieng' manyoro nyoiko chiko kuom 15 miwacho ni 6 pok oiki ka pod gintiere kar kano ringre ka ibro timne gi bero kanyo koro sigana ni okelo lit ahinya ka koro neno kata kanyo jogo mochopo e iko makamae gin mana jogo modak e genga paya ema koro dhi iko jowetegi kanyo sama gidhi jiko jowetegi gichiwo sigana kaka gisedak kod jowetegi gi kanyo gin jogo manoyudre kind higni 3 4 kadhi mbele gin jogo ma ok kata ni ng'ato ng'eyo ni ng'ani to akanye ng'ane e gweng' mane gin jogo moyudre kanyo koro gidak kaka familia sama gidak kaka familia ne Joyce king'ado kata kiwuothe genga paya kuondgi seche mag gokinyi tiyudo kaka ginindo gin jogo manindo ninde koyo kanyo giumre mana gi ogunia moko kanyo motimo kumre kod gi lewni to koyo chocho gi ahinya Joyce ma kineno to pi wang'i
wang'i bende nyalo chwer. Koro ineno ka iwacho kanyo ni nitiere mago motho kuonde kaka Mlango Kubwa mano tho apoya nono, mano notimre tarik 26 dwe mar 12 higa 2025 no. Moro bende kaka nisewacho nokawo ngimane oko, moro bende tarik 29 dwe mar 12 nowito ngimane kar jot ma Kariobangi, moro bende nowito ngimane kar jot ma Pangani, moro bende Shauri Moyo kanyo Koro moko koyo nego, moko bende imonjo, moko bende thogi kong'e ni to notimre e yo machal nade. Koro mae midhiero ma joge kadhe Joyce. Kech bende kayogi nikech ok giyud chiemo yo makare. Koro nong'no bende omako gi Joyce. Kata kamano wakoyo Nyasaye mar mondo mi oket chunygi kama okweto jowetegi makoro odong' chien. Bende wakoyo Nyasaye mar mondo mi oritgi kaluwore ni gidak matek ahinya e pacho kae. Kiwacho kanyo ni en tarik 29 mano dwe mar 12 higa mokalo ema nitiere nyathi ma odak e bombe mane owito okawo ngimane owuon. Ka koro nyaka sani koro ma en kaluwore kod bero notimne e kar kano ringre mano mar Nairobi Funeral Home machon nong'ere kaka City Mortuary. Adonwa dhit gazet mano mar 6 mar gazet ma Daily Nation Kizito. Costly polls, Maraga turns to the people. Mano koluwore kod kaka josiasa osebedo ka tiyo kod omenda mathoth ahinya e timo kisera mar ombulu ahinya nyate kinde mag yiero. Wang'eyo ni en mana higa ni kende to higa manyien 2027 wabobedo ka wadhi e yiero. Kata kamano kaluwore kod Election Observers Group iloga mano ma en duola makinde mathoth ng'iyo kaka weche mag yiero timore e pacho kae. Nyaka sani koro giwacho ni higa mar 2022 jogo mane olap dhogi ndonga ne bedo jod bura e pacho kae notiyo kod omenda Kizito $30,000,000 ng'ato ka ng'ato maneno ni koro gisero ombulu kuom jopiny. Tiwacho ni magi duto timore kaluwore kod wechego mago mag dhiera kaachiel kod jopiny koso bedo kod ng'eyo matende ni onge tiegruok makare ma jopiny oyudo. Mane momiyo koro josiasa wuondo gi omenda matin tin to koro iluto negi ombulu. Kata kamano mane en ogai mar doho mano David Maraga en bende sani entiere wuoth mano mar bedo eng'wech mar bedo jalar komten piny Kenya e yiero mabiro. Kakoro nyaka sani osechako manyo yore mopogore opogore mag yudo ombulu. Wacho ka ne osechoko omenda $8,000,000 makoro ochoko kokalo e yor mbui. $8,000,000 ng'eny ahinya. Kia ni choke nang'o Kizito? Yes, $8,000,000 iwacho ni ochoko yor mbui kano keto pay bill kanyo. Maber koro iwacho ni thoth jok moseketo omenda kanyo gin jo Kenya manoko mosero $6,000,000 kuom $8,000,000 ni. Koro nitie jo Kenya be mantie pacho kama bende osero matin kanyo. Maraga bende wacho ni singo kanyo $1,000,000 kata $2,000,000 e agulu ne mano Koro wacho ni Maraga kelo wuoth machielo mar manyo omenda mar goyo campaign. Ka koro dok kuom jopiny ema mano miyo sir lek mare mar dwaro bedo jatend piny Kenya. Ko wacho ni gini en maru koro jopiny mar mondo miyo sir kamano. Koro wacho nang'o? E siasa ma pacho ka kod lwasi mar yiero odong' mano ma ong'ere kod gonya kachiel kod kampen motedi ahinya. Koro jolar kombe gidwaro ni kampen mar otedie mar mondo mi okete ndhadhu moro mondo nenre ka ng'ano ma bende koro ni kod adier kata ni serious kod manyo koma kamano ma bende koro kaka ne iwacho ni duonde mag piny owacho marango weche mag yiero kaka ELOG wacho kachiwo ni chung lar od bura kende achiel notiyo kod $30,000,000 ni eka oyud koma kamano Koro ni magi duto biro nikech weche mag dhier makoro mako japiny mamiyo japiny dwaro mana gonya ni koro ka gonya onge no to bende koro onge. To jo siasa bende koro tiyo kod mai mar mondo miyo lomb jalut ombulu oket mar mondo miyo sire oyud kombe magidwaro e yiero makamano Koro wacho ni Maraga sani koro kelo kit manyo omenda mar yudo sir e weche mag yiero gi e yo moro mopogore. To yono iduogi pimo kod mano be mane timo kod Raila Amolo Odinga ogai mar ODM mano osewewa ma bende wacho ni ebe kindege ne omanyo sir kuom jo Kenya, ne omanyo sir kuom jo ohala mopogore kod manyo sir kuom kembe
bata mopogore kanyo ma bende iduogo ipimo kod Amerika kucho kama iwacho ni jatend piny Amerika Donald Trump, jatend piny Amerika machon Barack Obama bende ne dhi mana kuom jopiny, ne dhi kuom kembe mag ji mopogore kanyo kane miyogi sir ma kamano Koro piny mar Kenya ka bende iwacho nang'o jaod bura kaka Salasia kiparo Toto ma Bomet kucho bende wacho ni noyudo mana sir kuom jopiny manosire mane go campaign manochopo kanyo. Koro wacho ni Maraga ng'ano ma bende kong'ere ahinya kod weche mag ngima mamalo. Koro biro kod dok ir jopiny ka koro kwayo ni magiru mar mondo mi osir, mar mondo mi ubed ni telo en mano ma jopiny keto, ok mano ma koro ng'ato keto gi omenda mamalo ni kosebede kom joyis to obo dwaro mar mondo mi oduoki, to sama ng'ato duoko pesa ne kanyi winjo ni weche koro teke. Iwacho kanyo makare ahinya kendo nyako Ramogi Ajwang' nyalo somo matuta e it gazet mano mar auchiel mar mondo mi koro ne riekni mamoko makoro mane en ogai mar doho mano David Maraga obiro godo mar neno ni koro kinde makoro timo campaign mare to jopiny ema osire e yo makare. It gazet mar aboro Kizito kwadhi mana mapiyo piyo ondike kanyo ni Haiti US hails Kenya's leadership. Wang'eyo ni obila mago mag piny Kenya ne nitiere ong'ala manyime mano mar dhi e pinyno mar Haiti mar mondo mi okonya e kedo koda kweth jonjore mane rik omako piny Haiti mafwanda. Odiochieng' manyoro wantiere koda US Deputy Secretary of State mano Christopher. Odiochieng' manyoro ne olimo piny Kenya kinde makoro ne ichiwo puoch kaachiel kod paka ne obila mane nitiere e bwo mano Multinational Security Support Mission mane owuok e pacho kae ka gidhi e pinyno mano mar Haiti mar mondo mi okony e keto kwe. Kakoro en gino makare ahinya kakoro nopuogi kuom tich mateka magisebedo ka gitimo. Par ni nyaka sani koro kweth makamano iloko nyinge mar mondo mi obed Gang Suppression Force. Kizito. Koro piny mar Kenya ipuoyo kuom tich makare mane gitimo piny mar Haiti Kariban. Kama ne jonjore no dhi omako mafwanda ma gik moko norochore, weche mag thieth kata osiptal giri ne gimako, weche mopogore mag wuothe ne gidiyo kanyo, lape ndege ne gimako, dho wath nam bende ne gimako kanyo makoro weche nok dhi makare. To koro iwacho ni seche mane riwruok pinje kata international community nodhi okwayo pinje mar mondo mi okel jorit kwe e piny mar Haiti, piny mar Kenya kende mowacho ni nochore mbele adier manotero jorit kwe manodhi orakre kod jonjorego manotero kwe, noduoko kwe piny ma kwe nobedo ka onge. Ma bende koro nwaneno kata joarita wa kwe moko mane nitie piny mar Haiti kucho moko noseduogo pacho kae tok timo kata tieko kinde mane omigi kuro. Koro piny mar Kenya oyudo puoch kod pak kanyo ka jalup Secretary of State Randua opake kanyo Koro pak makamano biro kinde ma bende wacho ni piny Kenya bende koro temo ketre e pinjego makoro wacho ni nyalo chopo weche mag arita. Makoro bende ka nwaneno chieng' moro ka nowacho ni tang'o meno gin achiel kuom weche mag momiyo Donald Trump ok omiyo piny Kenya kum. Nwawacho ka ni piny mar Kenya Donald Trump ok omiyo kum kalore ni piny mar Kenya bende en pinyno ma bende koro itiyo god kata yore mag kelo kwe. Koro piny mar Kenya ketre kama kare inyayo weche mag kwe piny mangima nikech waseneno pinje mopogore opogore gichopo, waseneno Somalia kane gichopo kaachiel kod pinje mamoko kanyo Koro en mana puoch gi pak, wamed mana rido kanda nikech kwe maduong', kwe ne mabomiyo pinje bede dongore nikech Joyce onge piny manyalo chung' kende. Sama piny mar Haiti ni kod kwe eka pinje mamoko ka Kenya bende yudo kwe kendo kata weche mag ohala timre yo makare, tudruok no nyaka bedi. Kopogore kod mano adwa nwadhi it gazet mar 10 mano mar gazet mar Daily Nation kama jagoro mogerore e migao mano mar wechego mag omenda e pacho kae mano Dr. Chris Kipto odiochieng' manyoro noyudore kama tek e kinde mane koro chopo e nyim jod bura e kinde ma gintiere retreat margi e boma ma Naivasha mano e county mano ma Nakuru. Odiochieng' manyoro iwacho kae ni jod bura odiochieng' manyoro ne odayo do mano Chris Kipto mano kutudore kod okang' makoro sirikal nitiere dwa kao mano mar uso shares mano mar Safaricom ne Vodacom ka bende koro giwacho ni onge chike makare mabro bedo ka rito chenro makamano. Kata kamano iwacho ni nitiere omenda mano maderom bilion 204 omenda makoro iwacho ni migao mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae bro bedo ka choko kuom uso
atamalo 15 mano mar stake e kambi tudruok mar Safaricom. Kizito. Joyce kore wacho ka ne piny wacho nitie kod chenro mar uso shares margi mar Safaricom ne kambi mar Vodacom kanyo. En atamalo 15 kanyo. Koro gimong'eyo ni la sechegi piny wacho nitie kod shares kanyo maromo atamalo 35 manyiso ni ka giuso atamalo 15 to koro Vodacom dhi bedo kod atamalo 55 ba koro uteku mare dhi medre kanyo. Koro wach mantie kanyo en ni piny wacho dwa uso shares achiel kuom $34 ma koro penjo ma jood bura nitiere godo kinde manyo nitie kod romo Naivasha kachacha giwacho ni to bende nengono bende noket independent body mondo tim valuation e weche mag omenda makare. To penjo machielo mantiere ni to bende omenda ma idwaro yud maromo bilion 204 bende oketo okenge makare, bende chike nitie madhi rite ma en omenda madhi timo wechego mag dongruok. Nikech iwacho ni kowe kamano Joyce to en man makoro inyalo dhi ti kod weche mopogore opogore moting'o nyaka chulo osara. To duto te omenda ni wacho ni en mano manego bed ni dhi tim godo weche mag dongruok machi jiwo chumi ma pacho kae. Koro mano penjo mantiere mano miyo jagoro mongirore Chris Kipto bende no obedo tago maliet kane miye penjo mar mondo miyo oduoka ne kanyo. Kopogore kod mano Kizito kwa dhi mana mapiyo piyo bathe kanyo bende wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne okwedo joasike makinde mathoth wacho ni chenro mar nyota makoro dhi godo nyime mar miyo rowere matindo omenda mano mar chako ohala kata jolo ohala margi en gino motiyo godo e timo kisera mar ombulu motelo ne yiero mano mar 2027. Wacho ka ni Ruto tells of critics of youth empowerment program ka koro nyaka sani koro ne ongiso jo Kenya kata kwayo jo Kenya mar mondo mi oket geno margi ahinya te chenro mar jiwo rowere makoro osebiro godo e pacho kae. To bende ongiso gi ni ng'ata kik wuondgi kod weche mopogore opogore mosebedo ka liekore. Kizito mana mapiyo piyo kwa tieko kae to atieko kod Machinglo. No wacho ni jomoko wacho mag weche manono, weche mathore, weche maonge. Kano wacho ni jomoko kumbro nyiso ni chenro mar nyota en onge kanyo. Manyiso ni un rowere mobiro kage ube un mana yamo no nuonge dongu untiere ung'eyo nyota ni emomi ubiro kamar mondo mi ukawe. Nowacho ni ma en chenro ma jiwo rowere ma miyo gi weche mag ohala kanyo e Joyce. Koro ojiwo gi mar mondo mi gimed ka omenda ni gitim godo ohala. Koro notime counties moriwo counties adek kanotime Kisii kucho marowere maromo 8,820 iwacho ni dhi yudo omenda gi mar mondo mi ojolgi weche mag chako ohala. Koro koni chenro meke duto te en mar neno ni ogero jo Kenya. Adonwa tie kod Machinglo manitiere it gazet mar 16 mar gazet mar Daily Nation. Machinglo makamano adwani nyakwara Mugejong bende onene achiel kachiel mar mondo mi en bende opongane kod wiye ni Machinglo makamano onyiso nang'o. Anno ka nitiere ng'ato morwako gudu machalo mar kingi to koro tiyo kod gini niluongo ni microscope donge ema koro temo ng'iyo godo. Anno ka nitiere gima ochor kanyo kaka ochalo na map of Kenya to weche makoro wacho malo kanyo. Kizito wacho nang'o it leadership dot en oro mar telo en oro mar telo. Oro mar telo ni koro kineno kanyo mane en jalup jatend piny Kenya mogor kanyo Rigathi Gachagua ka koro ebo kawo microscope odang'iego microscope kane wantie skul kucho ne rango godo gigo matindo nyaka mantie ringruok kachacha. Koro embedo kawe omenyo godo Kenya. To gima dhira Kizito akia gimomiyo komenyo Kenya tanno ka nitiere gwenge moko mag Kenya kaluore kod kakochore nitiere gwenge moko ma gin rachar to moko gin rabuor kinde mathoth wang'eyo ne ranyisi mano mar oro to koni kora akia ni otemo nyiso nang'o. Koro kinene kaka nyandwat mar Kenya malo kachacha kinene mabno otuomo baro kak mano manyiso nang'o onene to neno ni kuchocho oganda ok ng'eny ahinya manyiso na ombulu ok ng'eny kuro. To koduogo piny koni moting'o masa mar Kenya oting'o Nairobi oting'o imbo mar Kenya koni kawo poto ho mar okak kucho kawo poto kod ombulu. Koro amenya ni to ere kaka odwa donjo kuondgi kowuok masa mar Kenya odwa donjo Nairobi nang'o to odwa dhi ho mar okak nang'o to odwa dhi imbo mar Kenya nang'o to odwa dhi Kalonzo kocha nang'o. Magi kuond makoro gino menya ni koni to ber koni opoto kod ombulu. Koro gino osemenyo ni nyandwat kucho to tuo tin
Nyakora Mugiajwang' imbe ni nyalo pongo gi wiyi ni machinglo makamano onyisa ng'ado notiek mana kod wach mantiere e gazet mokwongo mano mar The Standard kotudore kod sigana mano ndik kanyo Gold Scammers Haven ka koro nitiere jaket mwandu moyang' nyinge kaka David White. Iwacho kanyo ni Dave White ne dwaro nyiewo kilo 150 mano mar mola, kata kamano nitiere kaka ne omae omenda madero milion 37 magi mana moko kuom wechego mago mag mibadhi matimore e pacho kae makoro miyo joket mwandu mawuok e pinje maoko lwar e lwet achudhe mawuondo gi nitiere kod Goldi to karamana omenda maggi ema koro idwa kwal. Kendo ka nitiere picha mano mar jakenya moro ma en achich mano Kelvin Otieno en achiel kuom achije makoro itudo kod kuoma kama mano mar milion 37. Kizito kwa tieko kachiel kod wachni mogik milion 37 duong' ahinya Joyce ka koro majago ni kwariwo weche kata sigana mar mula mag Miriasia maonge gi osebedo ga kinde ka kinde moko se wuond nyaka gi kiful moregi emikawo titero negi ni mula. Waseneno buche mantiere do mag mula ma omajo moko pesa to mula koternegi koro buche gi nitiere kae mabende koro en mana koro ganda madwa donjo ala mar mula ni nyaka koro gibeda kicha ni ka pesa gi oko muonyo dhi kamano tibro regne gi kiful iketo ni maber timiyo gi kanyo koro mano kaka gazet mar Standard koro kete kanyo kalure kod weche manono mag mula mabende koro onge omenda mikwalo kache kate mayo jogi kanyo Joyce katieko to koro en mana kinda nomiyo puko dhi mabor kata puko kata wuotho mos to kinda nomiyo sudo mabor koro oganda omed mana keto kinda mondo mi wasudi to bende koro wakwayo kaka Kabonyo Kanyagwal mondo mi piny owacho kata jogo machiegni kod jatend piny Kenya mondo dhi orangane ni to wach mar Kabonyo Kanyagwal kar pidho recha no dhi okwamo gi kanye ot moro no chagero kanyo dhi ochung' kanyo malumbe no sechako ti koro akia ni kacha odong' kendo ji dok kwayo dhok kendo to ne chenro makare mane dhi kelo dongruok ne jopiny. Aneno ka gazet ni mano mar The Standard bende nitiere sigana moro kae Manyakwara Mugiajwang' inyalo somo ondiki kae ni The Wandering Souls Family of 6 in 8-year journey to nowhere kotudore kod kaka wuoro min ode kachiel kod nyithinde 4 osebedo ka wuotho kuonde mopogore opogore kaloni ni nyaka sani koro giwuok oko e lela ka koro iwacho ni familia makamano nochako wuotho gino miluongo kanyo kod dhongere ni wandering matene ni giwuotho aoyaye e higa mar 2018 iwacho ni kuom higni 8 koro gisebedo ka koro gikonyore kuom jogo machuny gi olendo mosebedo ka seche moko miyo gi kar dak kachiel kod chiemo seche moko gininde hotel seche moko gininde tesendo bila seche moko gininde kata ginindo e udi mag ji kata kamano nyaka sani koro miyo no koro wacho ni magi duto no bira kalore ni gintiere mana kod gombo mano mar wuotho aoyaye akane adira nitiere kanye Nyakwara Mugiajwang' inyalo somo mano it gazet mar 3 erokamano ahinya Eriko Keyo Kizito kuom kawo thuolo mari mar biro e nonro mar gazet Nyakwara Mugiajwang' gazet momori e kinda The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibedo piny isomo e yo makare yena mar mondo mi akaw yo madindo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny kik idhi mabor. Familia yadi ng'ato vyema walijisitiri shuleni na waling'aa usafi walimu maombi pekee ndiyo silaha ya kupotoka majaribu mbali. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka.
Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Madwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro ka achiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin one negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre. Gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi. Mondo ging'e niya wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Be isei korine miel? To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyaka mngajua mtakresa mwena nyaka sauchi. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Thunda Kumar. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo ting badi malo. Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuomi. To kata arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ticha beach ka ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kachiel kod jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Luongani a boy handsome underwear roji bed and breakfast. Luongani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Erika kaero jawa.
Be ikori mar doke pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Nyakora Mugia Jwanga dakika en 20 tok saa 1 mar okinyi machiegni twak maro mokwongo e chenro mar Upenya. Wado twak otudore kod okanga mar riwruok mano mar jochiw thieth mano mar Kenya Union of Clinical Officers nokao mano chieng' tich adek mar jumani mar chungo ng'anyo margi ayanga. Ng'anyo makamano nobedo kuom ndalo 36 mano kochakore tarik 23 kochakore tarik 23 dwe mar 12 higa mokalo nyaka chieng' tich adek mano mar jumane ndalo 36 mag ng'anyo. Gikone ne gikawo kanga mar chungo ng'anyo makamano kendo ne gichuo kokgi e gino miwacho kanyo kod dhongere ni en return to work formula. Gino makoro nomiyo jochiw thieth matiyo it thieth mopogore opogore mag piny owacho koro ne omiyo gidok e tich. Gino makoro wanyalo wacho ni ne en fuongruok ne jotuo ahinya nyato mago matiyo kod ute thieth mag piny owacho kalure ni kuom ndalo 36 jotuo osebedo kakale matek ahinya kalore ne gidhi ute thieth mag piny owacho to giyud laktar moramora e ute thieth makamago. Kata kamano e kinde makoro riwruok mano mag jochiw thieth e bwo mabul margi mar kuko nokao okang' makende mar chungo ng'anyo margi. Bende sirikal ochopo kar dwaro mag giduto to dwaro mag gi ne gin mage to kosechop gi kare bende koro gisingo ne ok gibidhie ng'anyo moramora kendo higani kosango mabro bedo katimore mar neno ni gimedo tiyo ne jopiny e yo makare kalore ni kinde duto gin lakteche wacho ni gin lakteche gi thietho to Nyasaye ema chango ng'ato. Kata kamano antiere kae kod gi mar mondo mi gilernwa ne ni tang'o matimore. Antiere kae kod Austin Oduor Otieno jalup jagoro maduong' mano mar Kenya Union of Clinical Officers kaachiel kod Rafael Opondo ma bende en jakanyo mano mar kuka. Chak kodi Austin Oduor oyawre ichiew nade? Chieo maber. Machieg network. Erokamano. Rafael oyawre ichiew nade? Oyawre ahinya. Chieo maber ahinya. Machieg network. Erokamano. Nyakora Mugia Jwanga in bende arwaki ni machiegni bed thuolo mar cholonwa ote paro penjo moramora kokale nambwa mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV, mbui maro mar YouTube bende nyalo neno weche makamagi achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga okinyi makawuono dagomba mar mondo mi wawinjane kaka jotelo mago mag kuko noloso chieng' tich adek mano mar jumani e kinde makoro ne gikawo okang' maduonga mano mar chungo ng'anyo margi tok keto kokgi e winjruok mano mar doke tich ayanga. We wawinjane monde. We had to sign a return to work formula, having agreed on all the issues that were raised in the strike notice. Key among them, one is the conclusion and in the conclusion of the negotiation on the CBA. Secondly, the implementation of the salary structures, the third cycle and the fourth cycle of the salary structure. And the third issue was on the issue of the UHC staff and the Global Fund staff. Mkataba ambao tumeingia kwa leo ama makubaliano ambayo tumeingia kwa leo sio mwisho, kwa sababu unatengeneza tu njia ya kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Na tuna imani kwamba yakitekelezwa tutachukua muda mrefu kabla ya kurudi mahala tulipo. Na tunataka kuomba kwamba kwa hisani kubwa sana kwamba waajiri wetu ambapo ni county governments watekeleze wajibu wao. Wakitekeleza wajibu wao, sisi tutakuwepo kuwapatia support ile ambayo inahitajika. Watieko wachno kawuono kendo wadoke tich ka wamor ka wiwa ni malo nikech gimiluongo ni CBA
ma wasebedo ka wajadiliana gi Council of Governors cycles makadha ndalo Paranya, ndalo Waiguru. Kawuono wayudo CBA wano makochopo tarik 9 wuok tich mabiro wabro bedo ka gi county governments 47 ka gibogo sei e CBA. Osino Duori menane ni kanyo en achiel kuom jogo mane jofwambo mag oloso godo to kane osechuoyo koku e winjruok mano mar dok e tich ayanga. Chieng' tich adek ne ochuo koku e winjruok mano mar dok tich ayanga. Tasebedo kaneno ka nitiere weche makeyo mbui ni chieng' tarik 2 ma en wuok tich juma manyien ubedo ka ugoyo ubedo piny mar mondo mi uchuo koku e CBA. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni matiende nango winjruok mane ubedo godo chieng' tarik mano chieng' tich adek mano miyo koro uketo winjruok mar dok e tich to chieng' tarik 2 no en winjruok mane makoro ubedo ka uchuo koku kod county governments mopogore opogore kata 10 counties mopogore opogore ka bende uchiwo timeline ni en kochakore chieng' tarik 2 dwe mar 2 higani to ma ok olewne kata ka nyaka chieng' tarik 16 dwe mar 2 mano ma higani. Erokamano Joyce Oduor, ambe nyinga Oduor. Kendo amor kabiro e Ramogi Studios kae mondo awuoge jokanyanam kod jopiny. An kaka jalup jagoro ma riwruok mar Kuko dakteche e Kenya kae adwa wacho ni bang' higni 8 kwasebedo kwamanyo gimiluongo ni CBA gikone to ne wawinjore mwayude chieng' manene wagoye sei mar kaka wanyalo dok e tich. To chieng'no be chieng' mwawinjore. Nokwawinjore chieng' mopogore gi chieng'no. Chieng'no mwawinjore kineno ka antok gavana ma Nandi Stephen Sang. Anyawacho ni en achiel kuom governors ma oamua ni nyaka nwayud CBA. Nikech ka en gokinyi ne pod wan gi ng'anyo ma jowa ne nitiere e ofis maduong' mar thieth iluongo ni Afya House ka ne gi ng'anyo ka gidwa ni mondo jatend migawo mar thieth Aden Duale bendo go sei CBA marwa nikech wan gi CBA 2 lakini en achiel gima nie CBA go en achiel but nitiere kaka ondik ji tich mopogore. Nitie jo mondik tich e rang'iny mamalo mar national government kod nitie jowa mondik tich e county government. Koro chieng'no nwadwa winjore to kaluwore gi winjruokwa to bende nwadwa ni mondo koro wami jowa chik kata direction ni koro watimo nang'o. Ne waamua gi Council of Governors ni wakete sherehe moro tarik 2 kendo ngene wakete piyo tarik 2 wami bende governors gi time mondo giik joggi gibigo wuok tich mondo county ka county ogo sei e CBA. Nikech CBA ni en mar county kaman. CBA ni manwa winjore ni en omakore counties te lakini malo kujo kondike ni Kenya Union of Clinical Officers collective bargaining agreement against county government of Migori. Matieni county government of Migori be maro mabebe obedo kanyo. Mar Siaya ne kanyo kod mar kata Kisumu. Koro jok madhigo sei e CBA ni en county secretary, en chair mar board, to en chief officer mar finance, jatelo mongirre e gine mar finance kod mar health. Jogi bro biro kod county attorney madhi bedo witness. Jogo ema koro dhi biro to go sei. Koro dhi bedo like weche dhi bedo mang'eny. Inyayudo ni chieng'no counties kata 30 kata 35 ochopo. Koro gimomiyo wachako wamiyo gi nyaka tarika wamiyo gi wige 2 bang' mano waneno ka nitiere counties moko ma maybe koko chopo to Council of Governors nyalo winjore mondo gine kaka gigo chopo ei counties go kata gikelo gibiro e ginene office maduong' mar Council of Governors mantiere Delta House mondo wago sei. Yiena mar mondo mi arwaka Rafael Opondo mabende en jakanyo mano mar riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers kendo en clinical officer e boma ma Nairobi kae. Rafael, bang' ndalo 36 mano mar bedo e ng'anyo gino mane othiro chenro mag thieth ute thieth mopogore opogore mag piny owacho pacho kae gikone ne ukawo okang' mano mar dok e tich ayanga kochakore chieng' tich adek
iwacho ni kose bedo signed kama to sano winjo be ni koro ji chako dok e tich. Penjo eni dwaro magu maduong' ne gin mage, to dwaro magu bendo chopi nikech ang'eyo mana kaka iwinjo kaka Austin wacho kae, mano jalup jagoro maduong' mano mar Kuko wacho kae ni ma en winjruok miketo gi county ka county, winjruok maro bende gigo mano dwaro ochopo kare ahinya to kaka in achiel kuom lakteche mathieth e boma ma Nairobi kae. Opondo. Erokamano ahinya. Jokanyanam iluonga ni Rafael Opondo an Wood Game Yala. So I'm clinical officer. Clinical officer is the backbone of the health system in Kenya. Hospital mora makidhie Kenya kae mangima 89% gi daktache mineno mikuongo neno Kenya mangima gin clinical officers. Koro wan jok ma wan gi very big stakeholders Kenya kae. Ka duoko penjo ma iwachona, ne wadhi e strike, ne wadhi e ng'anyo both national kod counties. Ne wan gi weche 4 from national mane kao jumla gi counties te. Mokwongo ne signing of CBA manose dak igni kaka 8 kapok ne wa complete. Koro mano first achievement ma waneno ka chunywa morgo. Mar ariyo ne nitie clinical officers mane ndalo mag COVID ne gibedo employed gi serikal on contractual basis mag UHC kod Global Fund health workers mane nyaka sani gisedak 19 months mapoko chul gi mshahara nyaka sani. Contracts magi bende gionge go. Gin jok makata pension bende ok ginyalo yudo. Kaka gidak bende nobedo matek. Koro waneno ni kaka dwaro mane wan go mar 4 bende ne implementation got 3rd and 4th SRC mamedo wa pesa e mfuko marwa. Ingeni kitiyo to ineno ka pesa moro biro bedo maber. Koro magi gik ma wanyalo wacho ni wagoni erokamano ahinya kuom Council of Governors, especially the chairman, Governor ma Mombasa and his general team. Nigi timono maber, wagoni erokamano ahinya. Isipokuwa ni kwamba ntie jok moko counties moko mapod wan go gi problem kaka Nairobi. Nairobi wan gi problem nikech ne watimo strike moro bang'e higa machon manyocha to ne wadhi e ng'anyo ndalo 85 to ne wadwaro kaka wanyalo timo winjruok gi county ma Nairobi mar Governor Sakaja. To kane wadhi e ng'anyo to wawinjre return to work formula. Mano nego bedo nigi implement in the first 2 weeks and in the first 3 months, phase 1 and phase 2. Nyaka sani osekalo more than dweche 6. Governor Sakaja gi county public service mare gilal. Wasetemo manyogi kata sani emomiyo jatenda kata ka watieko strike pod wan gi problem gi county mag Nairobi. To wan jo Nairobi wacho niya wan kata ka ji dhi dok e tich wan ok wadog e tich. Un pod ung'anyo. Wan pod wang'anyo. Nyaka wayud gima ne wase sign. Ingeni kise sign gi ng'ato bong'isi ni promise ma abro miyo to kendo lal bedo gi marach. To wan gi historical injustices. Ntie clinical officers Nairobi kae igni 10 ka gichako tich nyaka sani pok ne giyudo promotions. Ineno kata school ka gidhi ba giduogo gisomo ng'ato ntie atia kuma entie. Koro waneno ni magi historical injustices ma wadwa fight mondo ka county government gisetemo wacho ni gidwa implement and kendo ntie gimoro mane mogik madwa wacho ni approved career guidelines. Ntie gimoro amora environment moro amora ntie guidelines ma gitiyogo. Clinical officers kaka wachiedho jomatuo. Ntie kaka inyalo chiedho ng'ama tuo man gi malaria. Makimie yath moro amora to bro hinyo dende. Wan bende wan gi approved career guideline ma osebedo approved gi Public Service Commission. Mae noket approval higa mar 2024 May. To nyaka sani counties moko ose implement. Nairobi kae wan waparo ni wane mbele, wane heartbeat mar pinyni. Ilero kanyo makare inyo Opondo kendo yiena mar mondo mi arwaka Austin Oduore twak. Austin en jalup jagoro maduong'a mano mar Kuko. Uchungo ng'anyo kendo ni ntiere mesa kama ni pore wach. Uchungo ng'anyo to lakteche ma Nairobi pod ywak.
Ang'o matimore? Matine ni county ka county uwene lakteche mag county go mondo rakre koda county gi kigina kosa ang'o matimore? Yes, ng'anyo serumo. Owinjo be ni ji dok e tich. Iwinjo kanyo ka Rafael wacho ni gin Nairobi ok gidog e tich. Ne giketo kokgi e winjruok bang' bedo kod ng'anyo mar ndalo 85 higa mokalo to Ten County ma Nairobi pok ochopo dwaro margi. Ang'o momiyo nitiere gwenyruok ma kamae? Gwenyruok bedo en adier. Nairobi ng'anyo pod dhi mbele kendo Marsabit bende ng'anyo pod dhi mbele. Kalure gi Embu, do Embu nitiere do mar Labour. Nitie kaka ne ochungo ma Embu no. Koro Nairobi ma gine ng'anyo oyudo kaka Marsabit ng'anyo manwa luongo oyudo ka gine ng'anyo. To gimomiyo ne gidhi e ng'anyo no nyalo bedo ni dwa bedo machalre gi gimomiyo nwa luongo ng'anyo maduong' ni, but margi pok olosi e kiwango no. Nikech inyalo paro ndalo manwa dhi e ng'anyo ndalo 100 ma koro doho maduong' mar Labour Justice Bairam Ongaya masani osetere Court of Appeal en mano ogolo order kata ogolo chik. To chike mano ogolo gi achiel kuomgi nen ni onego be ni timo ne jok matiyo promotion kod ing'eyo ing'eni ka ng'ato bedo promoted ting'eyo kamoro amora ng'ato tiye nyaka ng'i maslahi mar ng'ato. Koro kaka wan dakteche ta moro mane kendo nitie niluongo ni comprehensive medical cover. Imi cover moro mopogore gi shacha kaka wan dakteche nikech realize ni dakteche be ok nyaka thiedhore. In gimi thiedho no ing'eni ok inyal afford. Yani ionge pesa minyalo thiedho go kata mana pneumonia. Kata matinde kod kaluore kod onge mar okumba mar thieth maro. To gino en gimi thiedho. Koro daktari bok nya thiedhore kende nyaka thiedhe gi daktari moro. Koro gigo ne gik moko manwa sewinjore go gi gimiluongo ni career guidelines. Koro gigo achiel kuom gi CBA. Magi gik mane do nodhi wacho ni gigi otiek gi bang' ndalo 90. Mano higa mokadho. Ndalo 90 nokadho. Wamiyo counties time mondo gitim go kaka gidwaro. Koro gigi osebedo ka dhi kama. Koro nitiere counties moko ma onge kata gima gisetim. Gin yawadhi kod gin tie. County achiel machalo kaka Marsabit. Nairobi ka ena iwacho koni gi koni. Governor ma Nairobi en gimo wacho. Penjo machielo ne ang'o momiyo dakuchung kumoro achiel kaka nchu chung kumoro achiel e ng'anyo. Koro ero use sign return to work formula. Kendo kochakore chieng' tarik 2 udhi sign mano CBA makoro bobedo kuchuoyo koku kod 10 counties mopogore opogore. Daku med riworu kod jo Nairobi kachiel kod jo Marsabit mar mondo mune ni wachni utieko kumoro achiel. Nikech onge gima lit ni seche moko katiyo kod ranyisi ni ja Kisumu yudo thieth kalure ni clinical officers ma Kisumu no sedoketi. To jo Nairobi ka to podi thagore to untiere boma bula achiel. Nyoro ne wan gi bura mar National Executive Council gi kodgi. Mane tich makoro wada timo sani. Nikech machacha to noriwo ji te. Koro tich moda timo sani en tij Marsabit gi Nairobi. Wadwani mondo wa make sure ni weche ma Nairobi gi watieko gi. To nitiere kaka gik moko be tieko tek. Sa midwaro ni mondo urom gi jogo. Kokinyiso ni county secretary oringo dhi kia Dubai. Waziri mar jatend migawo mar thieth e Nairobi ka embe kia odhi kia South Africa. Jogo gionge. Koro ing'eni gine monego bed ni gi fulfill kata gine ne gima ne giwinjore. To kaka samwa koro wawuoye ni chal ka gima Nairobi county government emong'anyo. Wan kaka kuko wan ok wang'anyo. Jo kanyo kata jo ginene koro ng'enyo ma hinyore gin mana jotuo. But wan kaka ineno watieko gi Council of Governors ni mano e kaka kuko en. Wan waero gik ma ji winjore to watieko to wadok e tich. To Nairobi koro chuno wane mane kama koro ketowa. CBA makoro usebedo kuywago ni opondo. CBA ni oting'o ang'o makoro un kata kaka jo Nairobi. CBA makoro kuko as a whole. Kopogore kod kata kaka mar jo Nairobi makoro pod uywak neni. CBA ni oting'o ang'o mabro bedo ka neno ni lakteche e boriwruok mano mar kuko kata clinical officers owinj dwaro margi e yo makare kokalo e CBA mano ibobed ka ichue kogno kochakore chieng' wuok tich. Mar mondo mi kik wane ng'anyo moro amora kendo kata bedo ni unto poduniano ni ng'anyo nyaka dhi mbele Nairobi ka. CBA ni oting'o ang'o general? CBA ni to ber. Oting'o mafuta. Mafuta mane? Ma chieng' tich ariyo chieng' ma wabrogo sahi
chieng' ibro yele kaka zawadi moro maber kuomwa nikech odhi medo gimoro e payslip marwa. Payslip marwa kaka ne wadwaro gimiluongo ni enhanced risk allowance. Enhanced risk allowance en ma seche moko kaka wan daktache waromo gi vulnerable exposure. Seche moko iromo gi jatuo manyalo mi tuo moro, risk ndalo mag covid one very much exposed. Kineno ne wan gi risk allowance matin sana, nichulo wa pesa matin sana. Pesa matin adi kama akiana wache ka lakini nenti nichulo wasling 1,000. Lakini ne wachako ni wadwaro gimoro 15,000. Mano dwe ka dwe. Lakini wasebedo kwa the back and forth. Boa yie koro sani ma wadhi sign sani gi yie ni between 4,000 and 7,000 wadhi yudo. Ma immediately sani wadhi yudo gimoro 5,000 e payslip marwa. Mano dhi bedo gima ber sana kuomwa. Mano fruit ma anyalo wacho maber sana nikech kar pesa ka to ema miyo ga ng'ato mor ahinya e chunye. Koro sani wawinjo ka wabedo gi dignity mar clinical officers kata kwa tiyo wadhi bedo kwa tiyo ka wan motivated. To mane gima nyalo wacho. Amedo gimoro kanyo. Ineno ka e clip migolo to ineno ka ne amor. Nan gimor kech ka chako wuoyo ka nanyisi ne magi mwasebedo ka urito kum higni aboro. Jotend Council of Governors kate osepitia e CBA wani. Kochakore gi Isaac Ruto, kodhi e Nanok, kodhi e Oparanya, ochako dhi e ng'anene Wambora, mochako dhi nyake Anne Waiguru makoro ento koro nonyono piny ni ok wayud CBA. To kako pondo wacho CBA nigi gik mang'eny kendo gik mabeyo beyo. To CBA marito kind ng'ama tiyo gi ng'ama ndiko, ng'ama tiyo no. Employer gi employee. En gimoro ma winjruok manya miyo ng'ama tiyo no bedo gi moral mar tich. To wacho maber na achiel kuomgi en gimiluongo ni risk allowance. Allowance en mafuta ma imiyo jatich ma kata koponi ne TB moro yude, kata koponi oyudo masira moro kar tich, to en tie gi omenda moro ma bende onyalo makorego to okonyorego. Koro omenda ni omedore, imiyo waga 3,000 e dwe ka dwe. To nitie joma miyo nyaka 20,000, nitie joma miyo nyaka 1,000. Mago e counties mopogore. Kadas mok clinical officers. Okay. Nitie mimiyo, wan timiyo mana 3,000 lakini 95% gini wan woga pile. Ma bende jopiny onego ng'e. 95% mar jotuo ineno gi clinical officers. Anyalo loke kata kamae. Nitiere 89% 89 kata 90 ma jatuo moro amora modhi e osiptal ng'ama odhi romo go mathiedhen clinical officer. Koro koponi nitiere kata mana outbreak mar tuo moro kata kaka ndalo ka en covid, jomage ma gini nyalo hinya. To gini clinical nikech ane makwongo adhi ang'iye ni ma to koro covid. Ma to koro en covid. Ma aparo ni nyalo bedo TB. Ng'ama dhi ng'eyo ni gini aparo ni nyalo bedo TB no en clinical officer. By the time itere madhi pime lab ma yuri ni en TB, in osemaki. Iwinjo. To in koponi en tuo mane landore osemaki. Koro mane momiyo ne wan gi justification mager ni onego beni risk allowance wani omedre. To ndalo ma Mutahi Kagwe ne en waziri mar afya, nomiyo wago 15,000. Machieng' no Januari gazede te ma Kenya nondiko ni new year gift for clinical officers. Ang'o manotimore? Gima notimore ka en ni bang' ka Mutahi Kagwe nosego e kogono, mane momiyo pod wan gi wasiwasi, lakini gi kaka neno sang' ne wuoyo to nwadok piny matin. Wan gi wasiwasi nikech seche mane Mutahi Kagwe osego koke 15,000, Oparanya nobiro to wacho ni wan pesa no waonge go. Wan karwa okwago sei. Koro okwago sei no nyaka sani. Okwago sei. Mane momiyo kata CBA wa nok nyalre nikech 15 serikal maduong' oseyie. To gine ma gigolo pesa. Council of Governors Oparanya wacho ni wasewinjore kaka wan governors pesa no onge. To wacho kama ka gima gin gi mfuko gimoro ma gigole pesa mopogore gi mfuko maduong' mar sirikal maduong'. Mane kaka gino nodhi ogore noma ma ok wayudo 15,000. Koro bang'e ka koto osechuno wan waduogi e twak, wachako jadiliana
gini koro karaka tek to wadhi apar ni tek gikone to nwawinjore 7 to process ok en process mayot kineno wadwa chopo kama koro idhi go sei process no ok yot ikuongi uwinjoru jok ma Council of Governors ka oketo gi wan kaka union wakelo jowa en twak ok en twak ma rumo bang' wik achiel bang' wige 2 en twak ma kawo dweche to sirikal maduong' dwale be kelo joge koro en winjruok bang' winjruok no 15,000 nokwa winjore 7,000 koro 7,000 no itero kanye itero SRC nyaka wach ni ya wayiego nikech gine ma ging'iyo gine ne kaka ichulo ji SRC no ichaki gole ichaki itere kanye treasury nyaka Mbadi machiegno nomanyo Mbadi nomanyo dwe achiel obedo treasury kanyo Mbadi nyaka gol gimoro miluongo ni letter of no objection barua mawacho ni wan waonge gi shida chulo siling 7,000 ni koko chako wuok ichake duoke kendo e negotiating team mane ginene winjore cha then bang'e koka ji winjore koro gima nodhi otimore meneno kanwago koko Duale otamore go sei CBA wani to gik moko osetiek moseket ne mesa en gi kanyo oseket ne ni 7,000 Duale wacho ni an ok anyal go sei okuongo gocho ne jo Council of Governors kendo chaki nyise ni pesa no onge ok mage gik makendo kelo shida gichaki dok kendo SRC gichak gichuno SRC mondo ko barua ni wayie ibo megi 7,000 lakini kuongo chak ga 5,000 kasto chak udhie 7,000 ka funds nitie wan wacho ni funds go koro gino noonge winjruok manyaka chieng' tich adek gokinyi eka koro wawuoyo gi jakom mar riwruok mar governors mano Ahmed Abdullahi mano governor ma Wajir kod team ne ka wan go ka mwanyiso gi ni sawa wabro winjore to 5,000 mwachako go ni ober ni chule chakre higa mokadho dwe mar 25 dwe mar 7 nyaka sani ichulo gimiluongo ni dho ngere wacho ni arrears bang' arrears no wadhi mbele ga bich ni nyaka dwe mar 6 dwe mar 6 ka rumo ni dwe mar 7 wadonje 7 mamarwa mano kinde makoro hikomenda loko yes wadonje 7 mamarwa to kendo gini kete agreement ma indiko tigeni agreement marwa mar return to work ni opogore gi agreements moko ing'e mi opogore court emano wacho ni winjru matin agreement ichak iduoke court wan gi active case ma iwacho ni Council of Governors gi sirikal maduong' otamore timo kaka idwaro koro ka court oseduoke court gir court ok inyal pengo CBA ni bende kwasetieke mosego sei wuok tich ma jogi wadwa ni mondo bi ikawo CBA no titero SRC wacho ni concurrence ichaki gole SRC titere e court koro court miwinjo ni must be registered in court koro bang' kose registered in court to koro counties wa ochaka implement ang'eyo kama ntie ka ang'eyo counties manyalo implement gino kata ne gidwa ne gi implement kata kawuono gin counties makang'e bibmiya thuolo tabro kwanoni counties karibu 7 ma gin ready giwacho ni pesa ni tin 4,000 mimedo e wi 3,000 7,000 kende kaunti kaka Wajir bigeni pesa di monego bene gimedo mondo mi dakteche odoge tich mondo githiedh ji 1,100,000 1,100,000 mano Wajir kama governor yae gol mo 1,100,000 mondo jogo odoge tich to pesa di ma clinical officer mantiere mage 7 ma ose 7 en Migori Homa Bay wan gi Nandi wan gi Mombasa wan gi Kajiado iwinjo wan gi Kajiado wan gi Wajir mage counties ma gina ready mago gin ready magin kata kan poni ne gidwaro kata ne gi sign CBA margi iwinjo Kajiado no wacho Kajiado go kwano penjo machielo mang'e ni bende nyalo bedo ka ringo e wi joneno magwa nang'o matimore counties magwa mang'e ni en gino ma ok unyal duoko kata kamano en penjo makoro owinjo bed ni jopiny penjore e yo makare mar mondo mi gin bende ginonane kaka governors mag gitiyo e kor gwenge kacha counties 7 oseyie ni gin ginyalo miyo clinical officers pesa makama par ni counties yudo omenda wanyalo wacho ni omenda maromre nitiere equitable share mawuok e sirikal mamalo kinde ka dhi ne counties ang'o miyo counties 7 ok ne pek to counties moko go neno pek we asoma ne moko kuom ote manyakwara Mugia Jwang' chwalo no Lewis Awasi mano Lewis woda Awasi boda ng'isa kae ni Joyce Oduor aluo twaka na Awasu boda amor gi kuko kuom chungo ng'anyo margi ni mar higa pod nyien allocation moko pok otieki ote machielo mano mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni 2026 ok wadwar winjo weche ng'anyo wasetemo
ng'anyo to pok oneno konyago lemo. Watime uru strategies moko. Tear gas oromowa sama okire ne nyaka ng'ama ne onge ng'anyo bedo affected. Aluotwa kanu moja enako. Nitira kuku Otieno mar Thimlich Ohinga, Migori County. Onza ka ni Joyce penjina welowa ni pile ging'anyo to bang'e to gilandonwa ni winjruok osebedo kendo gidok e tich. Tok ndalo manok to gilando kendo ni winjruok okethore kendo ging'anyo. Ere adiera magingo ni wang'ne to gitieko chandruogno chutho. Mar ariyo, dipo ni seche magidok ga e tich ni jotendgi moko matin ema igoyo dhog gi bora to lando ni ng'anyo ochungi. Mar adek, dak gikonwa ga kaka giwinjore gi jok mandiko gigo kapok gidok e tich mondo chandruogni otiek dichiel chuth. Adona chak kodi Opondo. Penjo mabende Akuku Otieno openjo, bende in satisfied gi dok e tich bang' ndalo 36 mago mag ng'anyo? Kose seche moko nitiere jotelo moko miwacho ni nochutnegi gimoro, nochutnegi bor kumoro, koro gikaso wakasa koda keto kogno e return to work formula mondo dok e tich? Satisfaction mokwongo dhi kuom jatuo. Ndalo 36 mane wan oko, jatuo osebedo ka inyre. An atiyo Mama Lucy Kibaki. To kwa wuok Mama Lucy Kibaki, kidhi sani, jok mantie kuro gin ma nyithi skul. Moko nego bed ni tiedho nyithindo. Tiedho jotuo. To kinene on the other side, ineno ka koro kwa dok e tich, jotuo dhi konyre mang'eny. On our side, generally, satisfaction nitie nikech magi ma wasebedo kwa, awinjo ka jonagi moro wacho ni wasebedo kwa wadhi kwa duogo. Igni 8, lakini sani waseyude. Nen gima wadwaro sana. Ma adwa miyo gi hope ni kwamba ni sani koro gima wase sign CBM wa sign ni. Onge kaka serikal nyalo wacho no odhi timo nikech ne wasedhi e doho no se amua mkoro kata gima wadhi keto piny sani en gima wadhi yudo maber. To awach ni county kaka Siaya mar Governor Orengo ingeni health system nitie gi building blocks mage. Ma number 1 in infrastructure. Anyalo gonero kamano nikech for the first time Siaya County nigi gimiluongo ni CT scan. Gikelo CT scan Siaya. Mano gima ber. Lakini kiduoge human resource kae, Governor ma Siaya no riembo jotich mane gindiko a contractual basis. To mae nen corruption issue. Nikech kisendiko ji mondo gichak tich to kendi riembo gi kanyo. Mano nen gima waneno ni nyaka wasekiwa permanent and pensionable terms ma UHC kod koro ma global health workers. Emomiyo wacho ni kuma wachopo sani kaka jotelo mag kuko, wan gadiera ni jotendwa madongo mane office mag NEC gitayowa maber. Koro wabed gi geno ni gima watimo onge pesa moro momiwa. Wan watimo tich kaka mar sacrifice. Afadhali kata mar pastor. Marwa ni tek moloyo. Nikech igo tear gas kaka nano wacho to kendi doka. Igo tear gas to kendi doka. Lakini wagoero kamano nikech bende Nyasaye bende osechung kodwa. Nyasaye osetayowa. Koro kawa tieko ng'anyo kamae, wabeduru mamor. Tendo wamiyo jothurwa ni gi clinical officers fraternity Kenya mangimani kuko and strong to one solidify kamora chia. Austin, nitie gimidwa medo kalure kod ote manya kora Mugia Jong'o chwalo. Moko kuom jogo makoro lieko ni nyalo bedo ni nitiere moko kuom jotelo makoro pod negi gimoro koro gin gichunga ng'anyo to bang' kinde kendo wachako neno kudok e ndara. Uthiro chenro mag thieth e ute thieth mag piny owacho. Ana gomba mondo ambe ochodi na gimichodi ne ji ni nikech amba serite. Asebede union ka karibu mwaka madhi 10 ma apani adok chung mogik mondo awene jomoko kaka gen mondo gita union ni. To amba gomba ka nitie minyalo miwa to donge onge ng'ama nyalo tamore kawo gima ber ma ginene ma at least oboro dekago, but mano gima onge. To mokwonga go pole ne jok mawuotho kata jok mane timo tijegi kako maso e wiwa ka. Koro mane gima watimo kende. Mar ariyo, ok wawacho ni gik moko timore nikech kata mana
doctors bende noseloso CBA gi to iwinjo ka gimbe gin gi ng'ur moro matin to at least CBA gi no betiyo koro kata ka nitie ng'ur gik moko matino tindo nyalo bedo to nitiere kaka committee moro no bedo formed mar resolve issue mar CBA ni kapok ochopo kama koro wanyalo luonge ng'anyo nikech ok wanyalo luonge ng'anyo ni wachiogo kinyi waluongo ng'anyo nitie gik mabedo resolve kanyo gi gik miloso to mano gima nitiere kende CBA kanyo to wadwa wacho ni CBA ni bedhi konyo jatuo nikech gini koro bende odhi oketo wambe nitie gik moko manyaka watim kaka jo machiwo thieth nyaka wabede onge gimoro ni absenteeism nyaka ibedi nyaka iti moral be nitie be sera no daktari man gi moral kaka tiyo pesa ole dende iwinjo pesa ng'eny ma to daktari ma kaka koro sani wan ma imi 3,000 risk allowance pesa ing'adi itimang'o moral bedo ineno wanga gima ng'ama dhiang'o nyon adwa nachak kod Austin wachni mogik ka watieko wadong' mana gi dakika 5 kende to waloro twak marwa usingo ni udoke tich maka yo maber kendo nitiere kod geno ni counties duto bro bedo ka keto kokgi CBA mondo koro higa ni kik wane ng'anyo moro amora nikech kuom ndalo 36 adira jotuo osekale matek ana ero na en ni kaka wadago kokwa CBA mawuok tich mang'eni anatiyo Migori County Referral kaka daktari kendo kan mana daktari ma kawaida daktari mathiedho pien kora iluongo ni dermatologist to ging'eyo ni seche mane tich an always available koro an CBA ni omora nikech omeda moral mar tich ma wuok tich no ageno ne jotenda ma Migori machalo kaka chair mar board ang'ogenego gidhi biro mondo gigo sei gini mondo gi implement piyo mondo Migori bende obed achiel kuom counties mokwongo ma dhi timo implementation mar CBA ni to ne jo Thurwa kod jo Ogandawa wan okwero mondo wang'any kendo wadwa temo matek kochopo kama koro nego bed ni wang'anye to gik moketi kamikakati moket mbele kachacha wabro dhi twabedo piny twadhi watayogi to mogik aida wacho ni an kaka ana jasiasa to wambe wadhi mbele nitie yiero mar unions ma dhi mbele ka to adwa nadogi kasto bende ng'ato kaka iluongo ni trade unions wan jo siasa emomiyo nenoga wadwa ni space mar jo union bo wenwa gine kaka pinje moko timo iyudo ni kata parliament kachacha onego be ni miyo that workers they have workers MPs yo Uganda kuchicho wadwaro wakwayo ni at least kaka wan union jo union gi mondo miwa space wa both a county ka assembly kod ginene kod malo kuchocho to an kaka an Austin an adwa nyiso johera ma Migori ni achung senator 2027 gi otiko mar UDA erokamano ahinya Austin Oduor Otieno jalup jagoro maduong' mar Kuko kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio ka okinyi ma kawuono Rafael Opondo wachni mogik ka watieko erokamano an mogik adwa wacho ni kwanza jothurwa course mar clinical officer en course maber ahinya nitie kiwango mar diploma nitie kiwango mar degree to nitie kiwango mar masters nyaka PhD koro jothurwa kama sani ng'ama dwa tero nyathi e school ter nyathi e course mar clinical officer en course maber waseneno matunda mare to kaduogo Nairobi entie issues kaka mag gratuity wadwa nyiso governor ma Nairobi bwana Sakaja ni wan ok wadwa mondo tug gi pachwa nikech gindiko watich 2021 PS Oluga sani serikal ni en serikal mar broad based maka wan gi ng'ato e serikal onego bed en ng'at makonyowa wamor gi tich magitimo e broad based ka lakini ok onego bed ni wathagore to gini office Oluga nen director medical services Nairobi ndalo mag NMS nyaka sani jo Nairobi pok wayudo gratuity mano wadwa ni mondo chulwa gratuity gimar ariyo medical cover waonge medical cover maber nyocha wan gi Jubilee to Jubilee no bendo ng'ada abrupt ni pa oketwe sha ni bende facilities mag Nairobi akiani gigore akiana ng'o marach kidhi kama Nairobi West ok gidwa chiedhi kidhi Metropolitan ok gidwa chiedhi gikelo weche mang'eny to mogik katie kwa wacho ni implementation mar return to work formula mane wasign iga mar mokalo nyaka wadok mane tich komiwa barupe wanok wadok gi promise kendo ka onge barua e lwetwa kama mabulu
kata adwa nyiso jatelo nikech wan gi ng'anyo tich ariyo mabiro wabro bedo city hall, wadhi bedo city hall kacha. Wan ok wadog e tich gi promises, wan wadoje tich gi barua. Koro anto katieko an adwaro jagoro ma Nairobi branch secretary to akwayo mondo clinical officers duto te mar kuko mondo majo Nairobi mondo kata king'eyo ng'ata ma clinical officer ma Nairobi nyise ni Rafael Opondo midendo ni Rafael Tuju ema dwaro ywak. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kendo hawi maber e ng'wech ma bende intiere. In bende Austin hawi maber e ng'wech midwaro donjo higa mar 2027. Ageno ni Ten County ma Nairobi owinjo ywak maru. Giwacho ni barua mablu e lwetu ekudoke tich. Mano barua mkononi ekudoke tich ayanga. Nyakora Mugejon ageno ni Ten County ma Nairobi bro bedo ka winjo ywak mano mar clinical officers mar mondo mi chenro mag thieth bore Nairobi kae kik med thirogre kata kik med bedo maonge kalore ni ka jochiw thieth ng'anyo to jotuo ema hinyore. Bende ageno ni Ten Counties mopogore opogore bro bedo ka chopo chieng' tarik 2 dwe mar 2 manen wuok tich juma manyien mar mondo mi gichuo kokgi e CBA manyien kod riwruok mano mar lakteche mano mar kuko mar mondo mi chenro mag thieth omed dhi mbele e counties mopogore opogore ma pacho kae. Nyakwara Mugejuanga yiena mar mondo mi akaw yweyo madundo gi sani gi kanye machopo gode giko mar twak maro wayweyo mana matin to chenro mabiro bang' ma en ng'ejo thumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anwari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. 111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'eng'no. Ema so kelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chie. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi